Nyakoromogi otieno machielo otieno mara dwe ndalo pradek dwe mara ngwen ganario ge prario koda bich arwakini machiegni odiochieng' mogik edwe ni an Kailo Trevor Ombija jandingo panga nilunga ni George Bati dadi cool wood tsunami adoni mondo mi ibed koda chakruok nyaka giko weche manyien mago imore tinende ni kama bende kaka itimega tich adek gi Trevor Ombija abro time kamano nikech bang' weche manyien wabiro bedo kod twak marwa makawuono Nyakoromogi mulo weche mag budget kinde ma itimo ikruok ne budget mag 2025 kendo 2026 mano budget mar komenda mabiro riembo chenro mag sirikal kaachiel kod tije ma ochuno e piny owacho mag kelo lokruok ne jopiny e 2025 nyaka 2026 wabiro bedo kod FCPA Hesbon Omolo wadhi kod mbaka Nyakoromogi ei gigo hie manitiere budget milieko mabende kawuono ne jo od bura otemo ng'iyo moko kuom tuoke ka speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ojiwo jo od bura mondo med somo mar ng'eyo to paro mar chik ma iluongo ni finance bill nitiere gang'o kapok gichako e twak. Nyakoromogi yiena mondo mi arwakini machiegni e weche manyien mago imore tielo mokwongo wayud thuond weche. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary. Jong'anyo 11 manohiny gi obila e ng'anyo mar rawere higa mokalo idhi chul siling 100,000 moro ka moro e kinde ma doho bende koro ng'ado ni obila kik wengegi e rakruok gi jong'anyo. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? Jatend piny William Ruto yango ni gedo mar apaya mar Rironi Mau Summit kod ndach reru madhi Kisumu ok dhi ger gi hola. Yiero ok tim garungu, yiero ok tim gibeti, ok wabiwe joma kamago. Odhi adhiya. Tendo ODM oramo mar kawo kang' ne josiasa mayande okelo tulo e kinde yiero mag jotend gwenge. Machiegni Nyakoromogi bet thuolo mar tudore koda namba en 30600 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Dikona kaimia paji kotenego weche manyien mawaiko ni otieno makawuono anyisi ni an Kailo Trevor Ombija. Nyakoromogi jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips, nyinga en George Bati dadi cool wood tsunami. Machiegni do ng'ado ni en ataro mar chik tamo ganda ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Kamano bende obila okuyiene dhi chungo ng'anyo ka ok girwako uniform mayangogi. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, do mamalo bende koro ogolo chik ne sirikal mondo ochul ji moko maromo 11 mayande ne ohinye ng'anyo mar Gen Z e higa mokalo. En loch ne jong'anyo manodhi e doho mar kwedo wach mar tamo jong'anyo donje chuny boma ma Nairobi tok doho ng'ado ni en ataro mar chik tamo ganda ng'anyo e i bomano. Kogolo ng'etono jal buche Bahati Mwamuye okoni chik mane gol kod komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei ne odhi ataro mar chik. Ewi mano do chiwo omenda maromo shillings milion 2.2 ne ji 11 kaka chudo tok jong'anyo ywak ni obila notiyo kod teko mathoth kuomgi kendo rocho ratichgi e kinde ng'anyo mag Gen Z. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary damages for violation of constitutional rights as awarded above shall be borne by the state and not by the second and third respondents. Mabiro kaluwore kod bura mane chwal gi ji 11 mane donjo ne Attorney General ogai mar obila kod komanda mar obila ma Nairobi bang' ne od bura kokale twak margi ma tarik 8 dwe mar 6 higa mokalo ne koni onge ng'ata ma ibiro yiene ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Kamano bende do ng'ado ni obila duto ma yore ng'anyo nyaka rwak uniform kendo kik gium wengegi. Ng'eto makamano biro kaluwore kod bura manochwal kod riwruok mar okinde LSK kamane gidonjo ne apisa moro mane iparo ni manonego Rex Masai. Ma timore kinde mar riwruoge mopogore wuok oko mar kedo ne ratiro mag jong'anyo tok ng'anyo manotimre e higa mokalo kamano weyo ka oganda mathoth owito ngimagi kendo mamoko oyudo hinyruok e lwet obila. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Kosure ni jatend kweth jood bura mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa opedho bajet ma wiye ma ikomenda 225 nyaka Ramogi e nyime od bura. Spika mar od bura Moses Wetangula bende oyango ni oseyudo paro mar chik manyien mar omenda ma 225 kendo kwayo jood bura mondo osome kendo kol iparono malong'o mondo gibed gi ng'eyo matut. Chris Owino noluwo wachni kendo mae report. Spika mar od bura Moses Wetangula onyiso jo od bura mondo kaw thuolo margi mar somo kendo kolo paro mar chik mar omenda manyien motelo ne goyo mbaka e wiye. Documents are tabled or bills are published. Read them, analyze them, debate them in this house. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this house. Kaoloso e kinde pedho budget mawiye mar 225, Wetangula osiemo jo od bura kuom wacho miriambo e liete ewi budget manyien gino manyalo siayo jopiny. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this house. I have seen this happen in many places. E korka kore, jatend kweth jo od bura manok Junet Mohamed osoko wang' moko kuom jo od bura ma owacho ni osechako thung'o kor jopiny kod miriambo ewi budget manyien ka olero ni onge osuru ma sirikal omedo e budget manyien. If you want to import your own things into the finance bill, that please don't mislead Kenyans. And the people I am talking to are exactly facing my eyes. I don't want to mention many names, Mr. Speaker. They are looking at me in the eye. We know each other, Mr. Speaker. They're in this house, some of them. Please, let us tell the public exactly what is in the finance bill. If there are no more taxations, there are no more taxations. Let us not import things into the finance bill that does not exist. Thank you, Mr. Speaker. Weche mag Wetangula biro bang' moko kuom jo od bura wacho e kinde mokalo ni ne gipuodho paro mar chik mar omenda mar 224 kata odoko ne ok gisome. Mr. Speaker, you remember the last 2 months, let's say, there have been a finance bill that has been circulating and people discussing in public forums claiming that, oh, there is this taxation, there is that taxation. We want to urge Kenyans from the floor of this house that the real finance bill is with us now. Wach mar medo jopiny osuru e paro mar chik mar omenda mokalo emane omiyo jopiny obago ng'anyo kendo monjo od bura mamalo dwe mar 6 higa mokalo. Komiti mar od bura mochung'ne loso budget koro dhi kawo ting' mar kawo pach jopiny kaachiel kod jolony ewi budget mawiye motelo ne chwalo budget manyien ne migawo mar omenda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho oseketo kenge mag kwepo medruok mag osuru ma ijuogo e pacho ka okalo kuom paro mar chik mar omenda mag 225-221 ma koro keto omenda e ofuke jopiny. Jolony lero ni chenro ma kamagi ka olu to biro tego chumi ma pacho ka kendo duoko piny kwan omenda ma ikawo e yor hola mawuok e pinje maoko. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Midhiero mane okel kod paro mar chik mar omenda ma higa mokalo noweyo oganda jo Kenya gi midhiero kaluwore gi ng'anyo mar tipo mane obagi e pacho kae ka kwedo paro mar chik no. Ka oganda jo Kenya koro keto wang'i e kit paro mar chik mar omenda ma koro piny owacho dhi pedho ne oganda higani. Jalonye weche mag omenda Eric Odera lero ni ataro mar paro mar chik mar omenda ma higa mokadho higani sirikal geto keto omenda e ofuke jopiny kar golo omenda go kaka yor bero ochumi ma pacho ka. Gitemo dino yore duto te minyalo medgo usuru. Rode ma pesa sirikal nyocha lalgo itemo din. Olero ni ma idhi tim kokalo kuom duoko piny pogruok mar omenda ma ichoko kod mano manie budget ma thoro miyo piny Kenya manyo hola e pinje maoko. Ka sirikal biro chako manyo hola ma ikawo e pacho ka kalore ni gibiro miyo Kenya yot. The idea mar duoko the fiscal deficit piny en mondo duok public debt piny. Ma kotim mano kaka nyo obedo approved ni to borrowing dhi dok piny. Mane momiyo chikni dhi konyo jopiny instead of raising taxes mondo dhi malo mondo yud pesa ma dhi fund the deficit to wadhi duoko the deficit piny instead. Paro no geto duoko piny omenda ma ikete chich omenda gi joket mwandu kaka yor chiwo thuolo ne thoth joket mwandu ma biro loso thuolo ne sirikal mondo miyo hol pesa e thurka. Commercial loans are a bit expensive. Emomiyo njo wawacho ni wakaw concessional loans
Okay, wakao concessional loans minyalo kaw from regional bodies and inyalo kaw from parastatals mararound. Serikal temo wacho ni kaluwore gi pek mar uchumi masani owinjo bed ni gidhi concentrate on essential services to mako mar not so essential to gidhi mbeko gidhi logo chien moko matin. Piny owacho geto rido chike mata osuru kaka yor dino rode mag mibadhi kendo tiyo kod lony manyasani e choko mag osurugo ka bende geto ket mijingo e omenda maya edech piny owacho e chwalo dongruok kar donjo e ofuke jopiny. Government keto mijingo mondo mi pesa michulo kata through e-citizens amidwaro kata driving license mago ema mondo oketi mijingo instead of raising taxes directly. Indirect taxes gin taxes miketo kuom goods miuso kaka makati. Saming'eyo makati no samoro king'eyo ni nitiere tax to samoro to nitiere tax. Koro mago gik moko ma sirikal temo timo mondo oyudgo pesa no instead of leveraging it directly. Bende igeni yaw thuolo ne joket mwandu kokalo kuom duoko piny nengo mar timo ohala kaka yor tego chumi mapachoka kendo chulo weg orak e wang' saa kaka yor neno ni omenda obede lwet jopiny. Gimomiyo nyocha investors go ringo nyocha giwacho ni en marcho nitiere Capital Markets Act. Capital Markets Act gitemo golo limitations mondo mi investors donje capital market guch pesa capital market oket pesa kanyo without limitation. Odera yango ni kuom magi duto nitie dwaro mar piny owacho miyo yot johelni matindo kokalo kuom golo oko osuru matindo ma ithoro ketgigo kendo neno ni omenda obedo e lwet oganda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Koromogi kowuok e weche ma jolony wuoye weche mag uchumi kaachiel kod ikruok ne budget. Weche matucho kendo madonjo gi sani en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were onegi. Kaluwore kod weche ma wuok en ni Ong'ondo Were onegi e boma ma Nairobi kod yamoko manitiere e pikipiki ma ikoni ne ochwado nyamburko mare gi magina. Mare chalo ka gima geto mana jaod bura owuon kaluwore ni dereba mane riembe nyamburko mare to otony e monj makamano. Weche ma tucho nyakwaramogi en ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi odhiambo ma kawuono Nairobi kod jomoko ma ikone ntiere kod pikipiki nyakwaramogi e alwora mar Akerekeke mar yore ma iluongo ni City Mortuary roundabout. Jaod bura no nyakwaramogi ntiere nyamburko e kinde ma ji mane ni kod magena jomoko mikoni ntiere kod pikipiki machal kamane lowe achiel kuomgi ochwade gi magena mana kaen kode machiegni gi nyamburko ne kaluwore kod ler kata weche ma wayudo ma wiye minyalo ting' nyakwaramogi kendo chop kode nyim unji chal ka gima jogo ne geto mana jaod bura wuon kaluwore ni dereba mare to otony e monj makamano. Apisa mag arita mane nitiere alwora no nyakwaramogi bende neno kama sirano timore kata monj makamano timore kar saa 1:30 odhiambo ma kawuono. Jaod bura no ma osebedo ka tiyo kod otiko mar ODM ne oyangi ni owito ngimane ka otere e od thieth kata kinde mane oring kode mondo res ngimane e od thieth ma Nairobi. Gin weche ma oyudo odhiambo ma kawuono nyakwaramogi ni jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were onegi kod jomoko mapoko yangi ma ikoni ne otiyo kod pikipiki kendo ne gin gi bunde ka achiel kuom jogo mani pikipiki go nyakwaramogi ochwado jaod bura no gi magina ma ka oring kode e od thieth ma Nairobi to oyang ni osewito ngimane. Kata kamano dereba mane riembe nyakwaramogi to tony e masira makamano. Gino manyiso ni chal ka gima joma okielo kata chielo jaod bura no gi magina ne odich mana gi ngima jaod bura Ong'ondo Were. Gin weche ma wayudo nyakwaramogi kaler mathoth bende purwa medo fwambo mondo wang'eni to ang'o gini madi nyalo miyo ma otimre ka wabiro medo mi mathoth kaluwore kod nonro mabiro wuok kowuok e od thieth kamane ochwale ka itemorese ngimane kaachiel kod weche mabiro wuok kuom apisa mag obila ma bende nyalo bet ni timo nonro e wi wachno. Gin weche nyakwaramogi ma tucho sani ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi kod jomoko ma poko yangi man nitiere kod pikipiki kendo kane gichopo kuome machiegni alwora mar roundabout ma City Mortuary to negi chiele gi magina e nyamburko mare. Nyakwaramogi gin weche ma wabiro medo mi kukogi
kaka weche medo tuch kaka ler medo wuok kaka imedo tim nonro gi kaka ibiro med yangi gi weche manitie. Nyakwaro giwacho ni monj makama mokelo tho mar jaod burano otimore saa 1:30 odhiambo ma kawuono e alwora mar Kirikiki Mario midendo ni City Mochari Roundabout e buore Nairobi odhiambo ma kawuono. Kin weche nyakwaro mogi ma wabiro medo luoni kendo wabiro medo keto ne ayanga. Kowuok e mano oyudo ni jatend piny William Ruto okoni chenro mar gero apaya mar Rironi kaluwo Mau Summit koro ok biger kod omenda mag hola. Jatend piny bende okoni kata gedo mar ndache reru mowuok Naivasha kaluwo Kisumu nyaka Malaba bende ibiro mana ger kod omenda mag joket mwandu kama ng'ata madhi tiyo kod yorego oikre ne chudo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E kinde sidho chancellor manyien mar mbalariany mar Cooperative University of Kenya, Bernard William, ka ema jatend piny William Ruto omwonye wechene motelo. E kendo lero ni apaya mar Rironi Nakuru koluwo Mau e koro ok biger kod pesa mag ola ni mar sirikal sani odwoko chien milumbe mar ola. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership, investment. That is what is going to build that road. Ruto olero ni gedo mar gach okolo mawuok Naivasha kocha Malaba bende ok biger kod omenda miole pinje ma oko e kendo joket mwandu mabiro yudo rak mar gero yor wuodhno manyodwa chiwo yot mar wuodhe manyamonge. The railway you saw put in the framework that we negotiated in China from now Naivasha all the way to Uganda is also going to be built not by loans to the government of Kenya but it's going to be built by investments. Jopiny mabiro nyono mwenye mburuko katiyo kod apaya mar Rironi Nakuru e kod Mau biro chuno mondo chulo omenda e ka giti kod apaya no. To kendo kata gach okolo midhi losi bende biro bede lwet kambi moro mabiro choko omenda nyaka chieng' gidwok pesa magitiyo gode geroge. We have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. And I have been resolute in saying that we must find alternative financing mechanisms. Magitimore manandalo manok toka jatend piny owuok e limbe mare piny China e kamano yude winjruok gi sirikal makuro to kod joket mwandu e wejiwo dongruok koriwo kod kagedo mag apaya to kod gero gachereru manyasani SGR ma owinjore owuog Naivasha koluwo Kisumu nyaka Malaba. When I was in China with this good friend, many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. You will change this institution and you will also change Kenya and you will make Kenya move to where we want to go. That is Kenya, we want Kenya to move away from poverty. We had talked of 2030. We are now only 5 years away from 2030. But if we are determined, it can be done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duond bura mar ODM wuok oko kasayo jotelo matiyo kod rowere chugo kata inyayo tulo e kinde mag yiero mag kor gwenge machwe kel hinyruok mag oganda. Kaluwore kod jata tije maduong' mar ODM Oduro Ng'wen nyaka sani giseyudo nyinge 8 ma ochwal ni duol manono maundu kod ketho e duond bura mar ODM kendo idhi kawo okang' mar chik ne ji ma oyud kod ketho. Yiero ok tim garungu, yiero ok tim gi beti. Omiyo nitie jogo ma pod ok ong'eyo tiend yiero ni en ang'o. Mane otemo rocho weche mag yiero kuonde mopogore opogore. Kaka chama ne wawacho ni ok wabiwe joma kamago odhi adhiya. Nitie kamati manyocha oselosi, Central Committee ma chama noloso masani giromo to nitie nying mathoth mosedhi ne committee no. Ng'ata motimo crime onge gi immunity nikech en ja ODM. Omiyo
loch mar piny nyaka kawne atwa. Emomiyo ne wanyiso jogo tema ohinyore e wechego mondo odhi report kobila omak jogo okawnegi atwa kaluwore gi chik mar piny Kenya. Yiero ok en lweny. Jopuonjre mag grade mar 10 chako oro kwayo mar sikunde mag senior secondary magichano riworego chakre tarik 26 dwe manyien. Kata kamano, pod nitie pek ahinya to e somo mag science kod kwano ahinya to mamulo tije mag lwedo. Ma kaluwore gi kar tiegruok mar jopuonj kod jopuonjre midendo ni CBC Center. Gi jumbe 3 kende to jopuonjrego timo yiero e wilaya ma gichano kawo. Judith Omondi miyo waler e wi kit somo ma japuonjre ka japuonjre owinjo bed ni yiero. En wich bar ne jonyuol, jopuonj kod jopuonjre e thuoloni mar jumbe 3 kapok piny owacho yawo mbui mar NEMIS ne yiero mag skunde mag grade mar 10. Jopuonjre mag grade mar 9 ma owinjo donje 10 timo yiero mar lai mar tiegruok ma gichano kawo kod skunde ma gidhi kawo gie. Yiero gi oyiengore lai mag tiegruok 3: somo mar social sciences, somo mag science kod kwano ma idendo kaka STEMs, kachiel gi arts and sports. STEM ka oriwo kit somo mage. Kata jopuonjre ma oyiero somo mag STEM owinjo bed ni berie somo mage: general science, mathematics, biology, chemistry, physics, home science kod computer science gin somo ma iyiero kod jopuonjre mag STEM. Japuonjre ma oyiero kit somo gi nyalo bedo laktar, jalony e weche alwora kod thieth, jalony e weche lony manyasani, jagoro e sekta ma opogore opogore, jalony e weche pur kaachiel gi lony mar tweng'o kod weche chiemo makare. STEM ka bende pod oting'o jopuonjre mag tije lwedo ma oriwo aviation technology, power mechanics, wood technology, metal technology, media technology, building and construction, electricity, marine and fisheries. Magi gin lony ma poni japuonjre otieko senior secondary grade mar 12 to biro bedo ma ochiek ne tije, kendo bende ibiro migi certificate manyiso ni gitieko tiegruok kendo ginyalo chako manyo omenda. Lai mathoth jopuonjre yudie pek. Most of the stakeholders or the parents, even teachers and learners, we have a challenge altogether in STEM, that is the science, technology, engineering and mathematics field, because it is observed that that is where the area that most practicals will take place. So many schools are having a challenge, or even learners are having a challenge actually to source for these materials. Social sciences kelo kanyakla somo mag humanities kod languages. Humanities oriwo somo mag din kaka CRE, IRE kod HRE. Mamoko gin kaka history and citizenship, community service, business studies kaachiel gi geography. Ji ma otimo somo gi nyalo bedo jong'ad buche kod okinde, jolony weche mag ohala kod kwan mar omenda e kind mamoko. Languages mana ei social sciences ka gin somo mag dhok ma opogore opogore kaka Kiswahili, English, sign language e kind mamoko. Lai ma ogik ma jopuonjre dhi yiero en arts and sports. Arts oting'o miel kod wer, mano music and dance, tugo mag drama, theatre and film, kaachiel gi goro, suko kaachiel gi chwecho duto mabiro e fine arts. Sport wantie kod tuke ma opogore opogore, kaachiel gi physical education ma skunde duto biro chiwo ne jopuonjre. Nyaka ka japuonjre koro nyalo neno lai ma oberie. Mondo japuonjre oyier lai ma ochano kawo e sekondar mamalo, nyalo kaachiel gi gombo mare nyaka dhi kamoro achiel. Nyalo bedo ni japuonjre gombo bedo laktar, kata kamano nyalo mare kirango kaka otimo, nyalo mone yiero lai matere bedo laktar. E nonro manyicha otim, jopuonjre mathoth oyiero timo tiegruok e lai mar social sciences ka ipimo gi STEM kod arts and sports. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mogi wakaw yueyo gi kanyo bang' ripodno mar Judith Omondi. Kamano ka ote medo donjo na kanya kora mogi danyisi ni ti miya ote kalure kod weche manyien ma wan godo. Aneno ka George Bati Litnde piny orumo ya wagoyo mos na nyuola mag Ong'ondo Were, nyinga en ato wuoda kod umba Kanyamwa. Erokamano ahinya. Kasa neno ka endi Kufur kanitiere Nakuru wacho ni Awuoro kaka rwath onegi Awuoro mbunge mara onindo e yo malit. Awuoro mano Kufur kanitiere Nakuru mowacho kamano. Erokamano ahinya. Neno ka wawinjo Ramogi TV gin Sakwa Bondo, weche manyien donjonegi mos. Oda Margaret Agutu ka entiere piny Ogenya bende yudo weche manyien go. Erokamano ahinya. Mano kaluwore kod kaka weche medo molonwa
odhiambo ma kawuono. Nyakwaramogi ji mabende no kamedo ndiko naka otingo director Chieng'o Mwa kona ne Bati mos kod kuyo ne familia gi jodak makasipul duto kuom tho mar jaod bura margi Sir Charles Ong'ondo Were. Nyasaye oket chunye kamokwe. Kaka jomatatu ma Kisumu wacho ni warwako gi mor ndara mawuok Maimahiu mawuok Rironi nyaka Mau Summit. Kaso bende wagombo ni mondo mede malach nyaka Kisumu. Mano director Chieng'o Mwa wacho kamano. Erokamano ahinya Jerry Nyawanda wacho ni timo mos ne jokasipul kuom lala mar mijumbe margi. Jo Kenya duto bende mowito jaod bura manyocha ne wuoye od bura. Nyasaye mondo ket chunye kama kare. Mano Honorable Jerry Nyawanda from North Kadem Ward mawacho kamano. Nyakwaramogi yiena mondo kaw yueyo gi kanyo ka waduogo to pod wan gi weche mamoko ma wakelo ni weche manyien mag oimore tinde ne kapok wadonje twak marwa kod FCPA Hesbon Omolo. Kik idhi mabor. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indika polis timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kijo. Waduong' ne polis. Yes, Yuri. Topic. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta.
Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Odonjo weche mag tuke tim mar Rising Stars jotugo mag Kenya mayuwi ma higni piny 20 biro chako tuke mar Group B ayanga odiechieng' makiny tuke mag pinje Afrika. Kenya osebedo kagoyo tach kata kogoyo tach boma ma Cairo e piny Misri ka gidhi nyime kod timo rako margi motelo ne bago tukego mokwongo mar Group B. Tim mitayo gi kocha Salim Babu nigi geno mar chako maber kata doko ni mai thuolo margi mokwongo mag yore tukego. Kano wuoyo gi jofwamb weche jalup kocha Anthony Akulia olero ni gisetimo ikruok ka gidwa kawo tugo achiel moro bang' moro. Tok rakore gi tim mar Morocco, Kenya biro tugo gi Tunisia kapok gitieko tugo gi tim mar Nigeria. Tuke go chakore tarik 28 kata ncho chakore tarik 28 dweni kendo biro rumo dwe manyien ka timbe 4 mabiro donjo e nus final biro ng'ado tiko ne tuke mag piny mangima ma ibiro bagi e piny Chile. Vile nimesema tumekuwa na preparation poa sana. Tumekuwa camp more than 5 weeks. I think Nairobi we did in Nairobi we did like 2, Thika 3, and then we came here, we've done another 2 weeks. So we expect the team is well. Tumejel vizuri kama team. Tumekuwa na wale wachezaji tulikuwa na expect kutoka nje pia wakakuja, the likes of Andres, Amos, Kibet. So I think team iko sawa saizi. Tunaweza kuwa na injuries moja mbili, but again vile tumesema tuko na team. Right now the focus is on like the team and the championship. So we have a good gel and we are ready for the championship. Erokamano Nyakoramogi. Giko mar weche manyien tielo mokwongo mar oimore otieno makawuono Nyakoramogi ka bang'e to wabiro chako twak marwa odhiambo ni. Kapok wadonje twak aneno ka indiko na moko kuom ote sa Director Dominic Akogo ng'isa ni mos mara makende ne familia mara my personal friend Honorable Ongondo Were MP Kasipul wacho ni late Nandi Woodbati. Pole sana sa Director. Alex Seta wacho ni timo mos kuom tho mar jaod bura ma Kasipul Ongondo Were. Aluoch Okelo Majakiranda bende wacho kamano ni mos makende kaluwore kod tho mar Ongondo Were. Philip Manowuod Suna bende ng'isa ni mos makende kaluwore kod tho mar Ongondo Were ma bende otimore apoya. Aparo ni Nyakoramogi adwa ni mondo mi wadhi e yweyo moro matin ka waduogo to wachako twak maro. Kapok wadhi e yweyo no to wendo na osedonjo e studio ka kendo kaber to mose Nyakoramogi Ajwang' kapok wachako twak achiel kachiel. Machiegni ahinya FCPA Hezbon Omola aparo ni en thuolo machielo ma Nyasaye omiyowa mondo warom kendo ichiw twak kaluwore kod lony ma in go e weche mag omenda, weche mag ochumi, kech koro piny Kenya ikore ne ng'iyo ni to obiro ringo nade kuom higa achiel mabiro kochakore e kor higa ni nyaka e kor higa manyien. Machiegni kapok wachako twak ikawi thuolo mar fwayo ni Nyakoramogi Ajwang'. Ing'e ni in ka kaso bende nyalo kawo thuolono mar oro oto mari kaluwore kod masira mojoko kana jo Kasipul kende to oganda Nyanza mangima, Homa Bay County, jo Kenya ma bende jaod burani ne ochung' ne loko kata loso moko kuom chike matayo piny Kenya mangima. Erokamano ahinya Bati, akawo thuolo ni mar moso Nyakoramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie ni oimore uru. En odiechieng' ma wageno ni wanyalo yudo thuolo mondo wafuone weche ma otenore kod budget. Kata kamano timore sama wan gi kuyo kuom report ma wayudo godhiambo sani ni Mheshimiwa Charles Ongondo Were ne jomaundu moko omonjo monego. Miyo en kuyo mara makende ne family mar Mheshimiwa, oganda duto ma jo Kasipul kaachiel gi johera mag ODM nikech ne en jatend ODM, to kendo jo Homa Bay duto nikech aja Karachuonyo, aja Homa Bay County, ma en achiel kuom jotelo motelonwa e kaunti ma Homa Bay. So mos ahinya ne family anyuola mare gi jo Homa Bay County duto kaachiel gi jo Kenya. Ok en gima ber kata matin nego dhano e machalo kamano. Erokamano
FCPA Hesbon Omolo. Nyakwaramogi alieko ni alieka wan gi chuny twak bang' ma weche mag budget gi chike mag omenda. Kik idhi mabor, waduogo gi twak. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Twak chakore Nyakwaramogi machiegni ne waselieka lieka kitwak modhi bedo godo tieno makawuono. An ka elo Trevor Ombija Nyakwaramogi mano jo bedni bedo ka kata kamano an ka elo wabiro go mbaka motenore kod weche mag ikruok ne budget mag 2020 kod 2026. Weche nitie mathoth ahinya. Sirikal koni gidwa ni mondo migi fuong ngima mosebedo mapek e kinde mokalo kaachiel kod moko kuom ng'ur ma osebetie mar neno ni e chike kata pend chik mag omenda ma higani kaachiel kod budget ma hik omenda 2025-2026 obed mano ma ok okelo ng'ur ahinya kaachiel kod hinyruok ne oganda. Nyakwaramogi gin weche modani mondo mi wawachi kaachiel kod FCPA Hesbon Omolo wan kode ka Nyakwaramogi. Kapoka wachako twak marwa amedo mana paro ni weche ma otucho odhiambo ma kawuono en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi gi ji moko ma jo maundu ma ichich ni ne temo luwe ka gitiyo kod pikipiki kendo bang'e ka gichopo e alwora mar Kirikeki mar yore midendo ni City Mortuary Roundabout to gichiele koda Magena ma ka oring kode mondo ochop kode e od thieth Nyakwaramogi to
oyange ni osewito ngimane. Mago gin moko kuom tipo ma ineno Nyakwaramogi achiel kachiel Ramogi TV gi kindeni gin kaka weche obedo odhiambo ma kawuono kotenre kod weche mag nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Nyakwaramogi mano oko mar aluora mar od thieth ma Nairobi. Nyakwaramogi bang' kinde machuok kende ang' watudre kod Ken Mugama bende oyuko mar chopo e aluora mar od thieth ma Nairobi ka osechopo ma chokonwa moko kuom gigo ma onyalo fwambo gi wang' kachiel kod it mar fwambo Nyakwaramogi, to wabiro tudre kode mondo nyiswa ni to ginang'o gin hie ma iwacho kod joma chopo kanyo, joma noneno wach kata masira no katimore tim ma okelo tho mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were kachiel kod joma moko bende wabiro go kode kata wabiro wuoyo kode watudre kode miwane ler mondo ibed gadier ni gik motimo gore Nyakwaramogi gin gik ma waketo wang'wa kendo waluwo achiel kachiel. Kwawere kod mano mana kana sing'isi Nyakwaramogi ne wadhi twak e weche mag ng'iyo ni to Kenya biro ringo nade kuom higa achiel chak dwe mar 7 mar higani nyaka giko dwe mar 6 mar higa manyien midendo ni komenda 2025 2026. Wan ka kod FCPA Hezbon Molo machiegni kendo idongo Molo. Ero kamana ahinya. Yes. Amedo chwalo kuyo mara kendo oromos makende ne jo Kasipul kuom lalo mjumbe margi. Kopogore gi mano wadwane mondo wayang ne jo piny ni to ang'o madhi nyime e budget ma higani. Yande nyoro ne ker mar Kenya kaachiel gi cabinet ne ogo bura ma ong'ado ni budget ma higani onge ushuru moko mimedo mang'eny ka. Saparo ni en ranyisi ma ene the first time e history marwa kae ma budget idhi som ma taxes momedi minyalo kwano onge. Kendo kinone maber to chalo budget ma koro duoko omenda ma sirikal gombo ni mondo tigo e yor chwalo weche mag dongruok piny. Tiene ni wachalo joma rido kanda mondo mi wago budget kalure gi nyalo marwa. Omiyo aparo ni en gima ber. Yande na wache studio ka ni kade an jatelo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka ma en Migosi Mbadi, higani doka kelo wach chudo mora mora kata ushuru mora mora mimedo ne jo Kenya nikech msigo ingo jo piny. Chali no winjo duondi. Aparo no winjo. So amor gi chenro ni finance bill motere parliament mondo mi koro dhi omed fuon onge taxes kata ushuru momedi kinone thothne oduoke piny. Aparo ni wabiro yango kuonde ma fuoko bede maber ne jo piny, ahinya jogo ma retire, jodongo machon kane retire to taxes moko nitie. Koro sani bed ni en pension mari, obed ni en pesa mimi joma tiyo contract ni 3-4 ka kiaga to iduoko ni pesa nite. So mago nitiere gimno ni gratuity. Sani koro kimigo to onge ushuru mora mora mi ikete. Counties bende omi thuolo mondo ket chik manyalo konyo gi sama masiro mako gi. Tiende ni kanitie emergency crisis to gin gi pen chik ma yienegi mondo mi gitigo omenda moko e yore mag neno ni to ginyalo konyo jopiny e yo machal nade. So nitiere kony mang'eny maparo ni budget ni olero, but gima duong' moloyo en ni nitie gimilo ni tax administration. Tiende ni ere kaka jogo masolo osuru miluongo ni Kenya Revenue Authority nyalo timo lokruok e kaka gisolo osuru mondo mi gichok osuru mang'eny ma ok gimedo pek kuom japiny. Tiende ni ka nitie pen chik moro ma mono gi solo osuru ti idole matin mondo mi githuolo ma solo osuru. Ka nitie fuok moro ma jomibadhi moko ero chulo osuru tiyogo mondo mi gichulo osuru matin, idiyo kanyo kaeto mondo mi osuru ma sirikal choko odhi malo. So en more tax administration mondo mi revenue odhi malo to japiny oyud yot e yor usuru machulo. FCPA iparo ni sirikal kaluwore kod kaka paro mar chik mar omenda ma idwani oti godo e biro riembo piny biro bet ginyiso luoro kaluwore kod gima notimore higa mokalo gi ng'ur manobeti kendo ganda jo Kenya koso ne en
mae gima owinjo bed ni itimo. En luoro koso mae gima owinjo bed ni itimo. Nikech king'iyo, iwacho ni kuom thuolo mokwongo, ma kama Kenya lose sigana mar bedo ni ok omedo osuru e paro mar chik mar omenda mabiro riembo piny kuom higa achiel. Dipo ni en luoro koso mae kaka owinjo bed ni bedo ni osebed kimede higa ka higa chakre chien kocha, en ni sirikal ne malo oganda jo Kenya yo moro. Ok apar ni malo, king'e ni chutho ochalo kaka idak e odi. Yes. Inyalo yudo ka kamoro yuto mari ok omedore. To dipar ni to adhi aol koso ere kama dayude konyruok. So seche moko ka ineno ka budget pek, tikoni e odwa ka higa ni wang'ad maoko. Aparo ni gigo manotimore higa mokalo bende nokelo luoro matin, nikech inyalo diyo jopiny magichope korot. Nogo ngero moro ni paka kidhiro mochope korot nyako chikre wang'i. So seche moko pek mane jopiny Kenya yudo chien kacha ne ok en pek mayot ahinya, nikech ne wan gi pend chik mane kelo gimoro affordable housing cha, ne wan bende gi mar SHA ma bende waloso go weche mag thieth, kaeto mar keno mar ndalo mag kakoro wabedo jomadongo magaeri ni bende no dhi malo. So pesa ma ng'ama chamo msara ne koro yudo no dok piny ahinya. Kane otim supplementary budget dwe mar 12 higa mokalo, ne gitemo keto kony matin e jopiny ka giwacho ni atamalo 35 mar pesa mar SHA kata gi affordable housing ja koro yieni tene en deductible. Chien kacha ne onge, mano no konyo jopiny matin. But koro gichagi chwale kendo magiketo ni nitiere kuonde ma wanyalo yude kony mopogore gi mano. Ka in ng'ama yudo gratuity ne pension mari koro onge tax michulo kanyo. Mano dhi miyo jogo ma wuok chien kacha ok donje bracket moro ma oko ni mage joma imiyo kony gi sirikal mondo mi giyud kaka gidak. Iretire ka in gi gimoro motegno e lweti. So aparo ni en choko chir motegno, nikech mondo mi yud ni budget dwaro mar piny odhi malo, to ushuru ok medo, pesa dhi wuok kanye. Mane penjo maduong' actually FCPA mana dwa penji bang' ma ni nao ok omed osuru. Sirikal kinde ka kinde ting' mar tayo piny oyiengore kuom choko mag omenda ma ahinya mawuok kuom oganda. Giwuok e kidienje mopogore opogore. Johala, mwandu mikele pacho ka, mwandu milose pacho ka, mogo mawuok kuom jotich, kaachiel kod choko mamoko mag chenro mag sirikal. Sirikal dhi yudo pesa kanye nikech dwaro to chal ka gima omedore. Kwan oganda jo Kenya ma samoro ni nitie higa mokalo, kigo kwan no kawuono inyalo yudo ka gimedore. Dwaro nyalo bet ni omedore. Lokruok mar piny bende nitiere. Apaka mag ochumi bende nitiere ka gi kacha. King'iyo sani, ma e budget midhi somo mokwongo kata paro mar chik mar omenda madhi bet, bang' piny Amerika ng'ado moko kuom sir mani kunne jolo moko kuom bede migepe mag piny Kenya. Chuno ni nyaka piny Kenya chung' motegno mondo kik joge bede andaki mar yudo hinyruok kata bedo gi midhiero. Ere kaka ma dhi timore mondo sirikal ochop dwaro gi duto? Aparo ni sirikal nyalo yudo omenda mar tayo sirikal ka oketo lwasi makare mamiyo jogo ma jo ohala nyalo loso ohala mayud pesa. Sama na nyalo timo ohanda ma ka igo rumo ta uso mwandu kata machopo $100,000. Tiende ni sama yudo auso mwandu maromo $100,000 ka gola tamalo 30 amiyo sirikal. Tiende na nyagolo $30,000 amiyo sirikal. Kolos na lwasi makora uso mwandu machopo $150,000 kata 200. Kama ne kora chule siling $30,000 cha kora chulo 60. Ok omedna ushuru. Tiende ni economy mar piny higa ka higa onego bed ni dongo. Kisomo kiwinjo samisomo budget cha tiwacho ni Kenya uchumi mare nyalo dongo ka tamala bich. Atamala bich no nego bed no chopo fuk ji te. Ka en gima chopo fuk ji te, tamala bich no be ko donjo. Ang'o mamono yuto mar sirikal bendo dhie malo ga tamala bich ka ok omed chike kata ushuru ne jopiny. Mane kama koro sirikal nyaka neni to ere kaka sama uchumi dongo ni to ambe yuto mara kaka sirikal bende dongo machal kamano. Chien kacha yudo ni ka uchumi dongo gi atamala bich, to ineno ni
solo suru mar sirkal to dongo kata malo 9. Koro ere kaka uchumi to dongo kata malo 5 to yuto mar sirkal koluwore go ushuru to dongo kata malo 9. Tiende ni sirkal yuto mang'eny moloyo kaka mwandu mar piny te dongo. Mano nyiso ni pesa mang'eny dhi e ushuru. Omiyo ka giketo chenro makare mana mar neno ni wadino fuok ma pesa jopiny monego bed ni choko ushuru lal, to pesa ni kodonje aguch sirkal to bende kama sirkal dware pesa cha por giyuda yuda. Tiende ni ka en mwandu ma oko midwa ni mondo digi mino ni customs duty mondo odonje e yo mowinjore, to fuok mane nitie kata kama ne jomoko mibadhi tiyogo cha ilore kaeto omenda sirkal bedo kako ne obedi. Ka nitie jomosiko ni gin gidwaro refund gikelo riside mabandia mondo mi KRA oduoknegi pesa tidino kanyo kaeto koro mano ok bedi. Mano dhi miyo pesa sirkal koro ok tigo e refund. Kech iyudo ni higa ka higa pesa ma sirkal duoko ne jo ohala ni ne kamoro tero mwandu oko onego duokni gibiro ni VAT. Koro mago kodin ma ok tim to bende sirkal medo mana yuto. So yuto mar sirkal nyalo dhi malo ka ok omedo ushuru ne jopiny. Mak mana ni gima bende dimi sirkal dog chien mapar diriyo. Ne wadwa wito Kenya higa mokalo. Nikech nomedo ushuru ni to chal ni jopiny nok mor kode. Nikech nomede higa mar 2023 ne jogo koko to nokalo. Kane wachopo 2024 to chako kel moro ni motor vehicle tax. Mane dhano igi owang' kabisa. Mamano nodhi okelo pek. To ng'eni chike mag usuru mimedogi. Thothgi iyudo ni sirkal bende yudo dhir kata chwal mowuok kuom pinje machalo kaka makonyo wa yor manyo kony mondo mi wayud pesa mwakonyorego. IMF chutho komiyowa kony to giwacho ni wamiyo omenda ni tadwa ni mondo ilok 1, 2, 3. So en pesa momiyi to miyi gi tonde moko motwego. Tonde motwego gi kamoro ok ber ne jo Kenya. Ne jogo ma kamoro ikgi oniang'. Higa mar 1994 kanyo kwachopo nyaka higa mar 1997 ne nitie gimoro ni structural adjustment program. Kane uchumi mar Kenya ne dhi marach. Ne oket ne sirkal ni wamiyo kony to nyaka uriemb jotich moko. Ma ji nomi handshake mang'eny hignigo. Ma ji nowe tich mang'eny mondo mi sirkal noduok chien budget mar msach jotich. Mane yudo ni seche moko kotimore jogo mamiyi kony to neno ni mane manyalo konyi to kamoro gino ok nyal konyi. Omiyo seche moko ka waweyo dhi ka IMF kucho mabiro gi tonde motwere. Na winjo ka Migosi Mbadi nowacho ni kucho ok ber kwa dhiye. Nikech samoro dhi miyigo to chako iketo ni chike. Mana kaka an ka oli pesa. To inyisa ni pesa ni dwa dhi timogo gima kama. Ponono ni an kodi machiegi aneno gik mitimo. Ka ng'a oli pesa ni dhi logo dichni moro. Tayudi kimadho achiel ni moro e bar. Ineno ka koro kendo rachna. Kichako ni pesa na ni kamoro itiyogo e yo ma ok ni kare. Yes. Ora yudo ka kamoro ni kwaya pesa ni to kendo ayudo ka koro idhi thiedhogo kamoro jaodi kata nyathini mane tuo. To an ni kwaya pesa ni dhi timo gang'owa idhi medogo stock mar ohala. Koro an taneno ni ohala mane dhi mi ichula cha iweyo idhi thiedho ng'ama tuo. To in adieri ng'eyo chunyi maber ni ng'ama tuo ni monego kuonge chako molo kata ohala cha. Koro kamoro dwachi opogore gi dwacha. Dwach jo Kenya seche moko gwenyore gi dwach jogo mamiyowa hola. Mane momiyo ne wan gi gimoro ni wacho ni kulipa ushuru ni kujitegemea gi dho Kiswahili. Tiende ni sama inyalo chulo usuru monego ichul kaka japiny ikonyori kendi to sirkal be tiyo kode yo maber. Yes. Koro wabedo joma ok chal ka gima pod wan e loch nanga manyachon cha. Tiende ni wanyalo tayo chenro wa kaka wadwaro yo makare. FCPA e paro mar chik ma bende ilieko ni sirkal kone gi ng'ado chiegni bilion 133 kowuok e trilion 4 gi dire mane gidwa ni mondo nowinjo bed ni tiyo godo kaka budget ondus wiye nodwok piny. Kaluwore kod jatend migawo mar weche omenda John Mbadi koni ma timore ahinya e piny owacho mamalo
e chenro mag tayo piny owacho mamalo ma oting'o weche mag wuoth gi weche mamoko ma riembo sirikal mamalo. Anyalo kwano ni gin ting'o weche mag wuoth, weche mag tije miluongo ni operational costs, kaachiel koda weche mamoko ma ok ochuno ahinya e riembo. Ere kaka ma dhi timore, nikech ka wang'iyo sani wachaka gi kuom ranyisi piny owacho mamalo. Piny owacho mamalo nitiere kod migepe mathoth, migepe gi ondiko ji mathoth. Jatend piny owuon kata apisi mare en kod ji ma bende konye tich. E migepe go nitiere jomoko ma bende konyo jotend migepe kaachiel kod joma moko tich. To kopone kuom ranyisi oduok piny weche manyalo konyo e riembo sirikal mamalo, tayo tije gi miluongo ni operational costs, ma nyiso nang'o gi dho ng'ama gi dhok mayot ma ng'ama ni dala nyalo winjo. Gino wacho ni en tweyo kanda. Anyalo kete kamano. Tiende ni kane idak e odi, kaka idak pacho, to ni oyo piny tek. Ne wang'iyo wamadho chai gokinyi kwinyoru, kochopo saa 7 wachamo lunch, chai moro wamadho saa 10, kado koko wang'ondo wayako kuon gotieno. Koro wang'ad chai oko, chak saa 10 wang'ado oko. Yes. Koro tiende ni kisemadho chai okinyi, to en ma 7 cha ichamo saa 10. Koro ma operational cost odok piny. Tiende ni kane nitiere omenda manitiyogo, iwuok Kisumo, ibiro Nairobi e yor tich, kamoro nitie seminar, koro seminar ne duoko piny. Ka nitiere wuodhe machalo madhi oko, koro ikoni mana kochung'an ahinya. Kano onego idhi e seminar e piny moro ma oko kata e taon moro machielo, tiwacho ni donge inyalo tiyo gi lony manyasani to ibed gi burani kata gimiluongo ni Zoom. Koro ugaga bura e koro lwasi ka, to koro pesa maditiyogo dhi idho ndege cha koro ok tigo, mano bende ng'ado mana garama. Mage gik magiwacho ni onego tim e yor budget ma national government, kendo gidhi ng'ado go budget kono. Kendo gima gichak giwacho en ni pesa mane gilieko ni sirikal ne nyalo yudo ne en trilion 3 kolure gusuru. Yes. Koro duoke piny. Mano choko mar sirikal. Choko mar sirikal. Yes. Ne ging'awe malo, koro duoke piny nikech onge ushuru mimedo. Koro gidwa kete malo ahinya mang' kang' otamore ayuda, to koro chuno ni sirikal dhi e hola mondo mi opong' gofuok madibedi ka sirikal ok nyal yudo pesa mane gilieko ne ginyalo yudo. Ahinya kaka chien higa ma koro dhi karumo ni, yuto mar sirikal revenue osedok piny. Kendo mano nyiso ni ka ok watang' to wanyalo bedo gi lwase ma ok ni kare mbele kacha. So sama itimo lokruogegi, nyaka waneni to ere kaka wanyalo miyo waol moe uchumi marwa mondo mi uchumi otingre malo. Mano nyiso ni nitiere 1, 2, 3 ma sirikal nyaka tim mondo mi ekonomi kadongo. To in kipenja ni bati, to ang'o momiyo ji wacho ni uchumi odongo, tano kane pesa kaka japiny. Magi koro lwasi monego sirikal ong'e ni ang'o momiyo uchumi dongo 5% to nyango gotieno to onge pesa ofuku. Gimomiyo gionge pesa ofuku en dongruok mar uchumi cha kiyare maduong' tiyudo ka en e lwet ji 2, 3, 4. Kamoro ka in japur mar kahawa, bech kahawa no dhi malo, sani gichulo 145. So inyalo yudo ni japur mar kahawa ndo winjo maber. To kamoro in ipuro oduma e gweng' kacha, bech oduma ok odhi malo. Bech gik mitiyogo kiloso kipuro oduma ni kamoro dhi malo matin. Mano nyalo miyi pek, in ok iwinj ber. Ka in wuon bank, ineno ka bank oloso pesa mang'eny. Wege bank omor, gin gi kao pesa gi gimiyo sirikal omiyo gi interest mamalo, gin gi mor. To in onyango gotieno, ere kaka ikonyori? Kidhi e duka ing'iewo mkate, nitie ushuru. Ushuru ni kochopo e lwet sirikal, thothne 1.2 trillion sirikal tiyogo e chulo joma olo pesa kuomgi. Koro ng'ama ol pesa kuome to winjo maber. To in mochok pesa iri kaeni, kendo ushuru bet oting'ore malo, koro ionge pesa midong'o minyalo yalo go ohandi. Sama uchumi chalo kamano, jogo ma bende jo ohala chako manyo yore magibadhorego mondo kik gichul ushuru. Mondo mi lor fuok ma ji badhorego gi, ket ushuru moro ma ng'ato ok ne ni pek ahinya. Ket lwasi makare ma ng'ato ok ne ni tere kaka idwa choko osuru ira, to kisechoko osuru to ka ng'ango wang'a e TV ka,
taneno kilando ni mibadhi ng'ato lal gi pesa machal kama. Sama ineno ka piny ni michulo osuru jomoko kwalo pesa, iwinjo ka e chunyi wuon ok iwinj ka kore dwa golo ushuru. Mage gik ma sirkal nyaka neno duoko piny, tiende ni nyaka ket mwandu mang'eny e kedo gi mibadhi. Nyaka ket mwandu mang'eny e neno ni chenro mar ng'iewo mwandu sirkal, kaka kidhi e National Treasury kacha nitiere system mikelo manyien mar procurement, iluongo ni e-procurement. Tiende gimoro amora ming'iewo sirkal inyalo nene e kor yamo ka mondo ung'e ni ng'ane ong'iewo gini to ong'iewe gi pesa di. Sama ang' itimo mano, kane sirkal higa achiel tiyo gi kata bilion 500 e yor ng'iewo gik moko, dhi miyo sirkal koro tiyo gi bilion 300 kata 200 e ng'iewo the same thing. Tiende ni ing'ado mibadhi oko nikech ikelo chenro makare mageng'o mibadhi. So mage reforms ma wacho ni administrative reforms, moko dhi bedo KRA, moko dhi tim gi National Treasury, kech kaka e-procurement gine magitimo. Nitiere gimoro miluongo ni accrual accounting. Mondo mi itim report makare kaka itiyo gi omenda mar sirkal. Ere kaka dwa bed gi chenro ma king'iewo kalam tinyal nene kaka ing'iewe. King'iewo mtoka inyal nene kaka ing'iewe kendo kaka iketo rekod mar mtoka. To wasebedo kwa tiyo gi chenro miluongo ni cash basis. Kaka ng'iewo kalam kata tissue paper sirkal e kaka ng'iewo mtoka. En gima leta ahinya. Ni mtoka kaka ing'iewe tidhi kone a pesa ma kama ong'iewo mtoka mani loro. Koro ng'e ni mtokni nong'iewo kata di kata manong'iewo chon. Iloso mana list mage mtokni maparo ni an go, to ok obed achiel kuom report moriere ming'iyo ni kone odonjango, kone odonjango. Mane momiyo sirkal nokelo gimoro ni accrual accounting. Tiende ni king'iewo mtoka to ngima mtoka e sirkal en higni 5 kata 6 kapok ouse kata ka nengone pok odok piny. Bende di rekode bende di ndike e report mar sirkal ni mtoka ni en kama, to pesa manong'iewe ni koni. Chien ka en king'iewo mtoka, king'iewo chak, king'iewo sukari, chalre. Mane kamwae mondo mi wabed gi report makare. Ma ok ni kiny kipenjo kata mana county ni to gop jo ohala un go adi. Iga ni gigolo list kama, iga manyien gigolo list machielo, nikech ok oket chenro makare mindiko go report kaka sirkal mar Kenya tiyo kako nego winjo otimre. Kidhi e kembe mag ji giwegi, ka ng'iewo mtoka kata ng'iewo mtoka higni 5 to kineno reporter miluongo ni balance sheet tineno mtoka no. Sirkal mar Kenya kidhi ng'iewo balance sheet ne ok ibi neno kata mtoka kata utegi, nikech gitiyo gi miluongo ni cash basis. Kaka idhi gi pesa ne kako dhi, no donjo pesa di kama, owuok adi iloro idhi higa machielo. Mane makoro wae. Maka in gi gopa to igo luoro kaka sirkal, gopa no ndike report. Makoro onge gimoro ma inyalo dhi kaka jatelo tiko ni ng'ane ok adwar gol nyinge ka. Koro onge minyalo gol. Maka koro ng'ato somo report iga ni onyango ne un gi gope. Onge ng'ama inyalo gol, onge ng'ama bende inyalo so. Onge ng'ama inyalo so. Koro dino fuok misoyo go nyinge. To system masani te wila ng'ane tiketo ng'ane nikech enena list milos. FCPA ere kaka budget mahi kata pend chik mar omenda mag 2025 biro kelo fungruok ne piny owacho mag counties, nikech ka wang'iyo e omenda ma koro watieko ni bang' kane osewit oko paro mar chik omenda kata finance bill ma 2024 ne nitiere twak mano bedo ahinya nikech ne nitiere gombo mar counties mondo medgi omenda madhi kuomgi. Sirikal ok omedo budget, sirikal oduoko gima ne gilieko ne ginyalo choko piny mondo gichop dwaro magino ni madho ngere deno ni realistic, gima nyalore. Ma keto counties kama chalo nade gi dwaro margi gi kaka gin bende gisebedo ka gidhiro mondo giyud omenda ma gitayo godo chenro mag dongruok e kor gwenge. Aparo ni gima dhi bedo matek en ni ka en twe okanda to ji tek twe okanda. Okanya twe okanda malo ka ma wach ni onge osuru mamedo to iti dwa na medi pesa piny ka. Tiende ni nyakang sirkal ma piny ma county twe okanda, sirkal ma malo twe okanda. Koro gima nyalo kelo pogruok en ya chenro mane miketo kaka sirkal ma county mondo mi on source revenue mwandu michoko unu wegi odhi malo
mokwongo. Mar ariyo, un bende bedo ng'iye gik munyalo golo e bajedu ma kamoro miyo utiyo gomenda ma ok ni kare. Nitiere chike moko moketi ma counties onego bed ni luwo. Yes. Achiel kuom gi ni msara mimiyo jatich dwe ka dwe ok onego kal atamalo 35 mar budget maru. King'iyo report ma counties wagi, counties mang'eny ok osebedo katimo mano. Tiende gikadho pend chik kaka dwaro. Ranyisi kidhi e counties moko, in fact maka luo wata paro ni mana Siaya kende ema higa mokalo 2023-24 ema ne ni 33%. Chik wacho 35 kik kal. Kidhi ma Homa Bay ne gichopo 54%. Kidhi ma Kisumu bende kia 40 kiadi. So iyudo ni sama isekawo thoth pesa muchoko ikere msara. Kichoko milion 100, milion 35 okonego kal msara. To kichoko 100 to milion 54 isetere msara. To chik be chako wacho ni tiga tamalo 30 e dongruok. Koro 54 kimeno gi 30 mano dongore disecho 84. Yes. Idonga 14%. Kidhi ng'iewo chai mi ol mafuta e geche gite boromo ok dhi romo. Omiyo counties wa bende nyaka neni gi duoko budget gi mondo lure gi chik. Mane ka gibobedo gi konyruok. Mak mana ni nitiere yore mamoko ma bende counties nyalo paro go ma ginyalo medo go yuto margi, mano gibed encouraged. Kama ng'eni pod pek nitie any counties wacho nitiere functions moko ma chik wacho nonego bede counties. Yes. To pod itimo gi sirkal mamalo. So mage maparo ni pod nitie ywaruok ni to donge dwadar ma waterma ka mane migosi Raila Odinga wacho ni cha CDF en pesa ma onego bed ni ok en mjumbe matimo. Tij mjumbe en loso chik, en mar timo representation kata en mar timo oversight. Executive ok tij mjumbe. Ere kaka mjumbe kidwa nono tije to wacho ni atiyo gi CDF maber, mane kaka tiyo. To mano ok tije. To nikech en patron kacha chik noloki, court nowacho ni wae kanyo. Gima ne migosi Raila wacho ni oyo ere kaka dwa kaw pesa mano wamiyo wajumbe gi waduoke lwet counties. Okay. Mondo counties emotim mano. Alright. Mak mana ni counties gi bene gi tabu. Yande awacho ni counties gi kar gi counties 47 gi. Igni 11 mag devolution. Repode mosemige gi Auditor General oingo 1,000. Repode 1,000 gi maler tine 20. Tiene less than 1%. Nyisa ngo. Nyiso ni counties okosebedi kitayo yo maber. Ang'eyo ni mibadhi to ni kamora mora kata national. To rate mar mibadhi e county kipimo gi te. Amira nyisi ni repode 1,000 gi wiye 20 kende maler. Kidhi e national government, state departments, iyudo na tamalo 50 gariyo kanyero ler. Tiene 48 maricho. Kidhi e parastatals, atamalo madhi 78 ler. Tiene ni kama onego watie motegna ahinya en county ka. Mondo mwane ni wariew kaka itiyo gi pes county. Koro kata kimedi, muma moro wacho niya, gidhongere to whom much is given, much is expected. Kidwaro ni mondo medi teko mar tema achiel ariyo adek, tiwe ranyisi ni nyalo rito maber. Aparo ni nitie muma mane wacho ni jatelo mane dhi wuoth to no kawo gideni. Okao mwandu silinge moko pogo ne jotich. Yes. Moro mimare to dhi ikelo. Moro mimare to dhi ogo ala momedore. Moro mimare to dhi oumo maber mokano. Kendo mondo tiyo maber. To ne ng'ama ne ruotho morgo ne mano kawo mare momedo cha. So nyaka waneni watemo tiyo gi omenda gi yo makare. Kao kamano to aneno ka counties wa dhi bedo gi pek higa mwachomo ni kato gibiro chako ywak ni sirkal mamalo gowa piny. So aparo ni nyaka bed ni lwasi no ilose maber. So counties ben nyaka par maber sama ngidhi loso budget. Ahinya ma ene county assembly. Budget molos gi executive nyaka dhi assembly. In jago no moyier mati assembly. None budget no maber. Kiki dhi kadho budget ma wacho ni county dhi choko $2 billion. Tini ng'eyo ni county kata higa mokalo no choko $1 billion.
Ango me kadho budget ma wacho ni choko billion ting'eno kudhi choko. Ubedo of ambitious. Isebedo of ambitious kato an gi fupa ka ng'aneno budget no tinyisa ni omol. Ohala moro ni account ka betin. Kata dhi akawo loan e bank ni miya contract. Kasetimo kato koro chudo bedo matek. Bang'e ang'adera nikech pesa mani ohala budget mani go charach. Ok inyal chula. Mage momiyo tij assembly obed ma Nairobi obed ma pacho en oversight. Gima lit na moloyo chunya ni kawuono kiyudo joma wuoyo malit ni sirkal mar Kenya ologo wi marach gin joma yiero wabunge. Tipendo in mbunge miyuak ni sirkal William Ruto ologo wi dongu ne mukalo budget. To budget ya dongu bire parliament. To samu biro jau kadhe nang. To budget no wacho ni sirkal ma KRA choko mana 2.8 trillion. Budget of 4 trillion. Tiene ni nyaka sirkal dhi all modong ni. Sama sirkal dhi all ni, odhi ole kanye. Koro nitiere gimoro ma jopiny ok dwa no wajumbe ok dwa ne wawachi. Tadwa wache ka ni Nyikwara Mogajwa. Tadwa ni jo Kenya duto winje. Nikech mae kuma ne tabu ochakore e wach gowi ma Kenya nitie go malich. Pesa mimiya kaka mjombe mar CDF en atamalo 2.5%. 2.5%. Marango budget. Budget duto mar Kenya. Correct. Tene ka budget en 4 trillion temia 2.5 ong'eny moloyo ka budget en 3 trillion temia 2.5. Mane madimora kaka jaod bura. Komedore. Mane kama ne koth chako gowa. Mjombe ok mor ka budget ni piny nikech CDF is a fraction of the budget. To mano is an executive role. So kwadwa bedo joma kare to wadong chien. Wanonre waduto ni ere contribution magwa e ketho budget momiyo kata sani chenro mag dongruok koro moko wakawo waketo tenge. Kamoro dwa her ni wandik polisi e piny Kenya ka. Igni 2-3 pok ondik polisi. To wadwaro rita kwe. Nikech ang'o? Waonge budget no. Koro sirkal neno mane ma important machakgo. Andik jopuonj. Nyithindwa dhi skul nikech nyithindwa ge be ka ok dhi skul to gidhi bedo tabu. Omiyo nitiere weche maling' e budget ka ma ka wawacho gadieri to wabiro konyore. Nikech ka budget ka miwinjo 2.8 trillion mawacho ni usuru ma KRA choko cha. Ne kaka 1.3 trillion ichulo mana interest. Monyuol kaluwore kod hola. Monyuol kaluwore kod hola. To sirkal koro nyaka hol nikech gin kama tek. Koro gima gitimo sani mabeyo mora kendo nanene finance bill ni. Yes. En giwacho ni gimoro miluongo ni budget deficit. Fiscal deficit cha. Oa atamalo 5.1 obi atamalo 4 madhi apana 5. En rem ma budget bedogo mondo rem ma budget bedogo ma inyalo en fuok madwa ni mondo fuok ma kelo ga hola cha. Yes. Odwoke piny ma chopo atamalo 4.5 mar GDP mar Kenya. Sama mano timore. Yes. Kaka ne gilande ni. Gichalo jomogo tung ne joma miyo gi hola. Ne wang' ni kata kwa dhi holo to wadhi holo matin. Koro kane in wuon bengi mane sekano pesa ni moro irito go sirkal nikech ngene sirkal jamuomre jaolo mang'eny. Koro senyisi ni abro holo matin. Mano dhi konyo piny nang'o? Kinyne ineno ka atamalo ma sirkal chulo kokawo hola koro dok piny. Chien kacha koyier mbadi ne sirkal chulo atamalo 15. Yes. E hola. Sani uduoga atamalo ma Roma boro. Eiga. Within 1 year. Magi gin ranyisi makare. Mak mana ni nyaka med sekgi. Koro samewa deficit ni obedo malo. To mano signal ni sirkal dhi dwaro hola mang'eny. Omiyo dwaro discipline. Watuo kanda igni mokaria de katu kwa seri e piny. To kik wachakwa yie pinywa dhi akerekeke mano odhiye. Nikech kamane waringo igni 10 mokalo. Emo inyo wa molo gimora mora. Iga mokalo ne wachulo Eurobond. Pesa ma Thagalany. To kinono gima ne Eurobond otimo malong'o to kine. Ni okele budget kia support.
moko kia yande jalony ma be an achiel kuom jowa Edward Ouko no penjo matek kano temo no to Eurobond no dhi kure kik wachope kama chal kamano nikech wajo wil piyo. All right. Jadungo Molo, nitiere weche ma samoro japiny ma e kor gweng' kucha gombo mondo ng'e, especially ng'at ma samoro ndeki e tich. Ok omedo osuru, nyiso ni chal ka gima weche obedo kaka gin gi thuro masani. Ng'ama ondiki e tich ma chamo osara en ng'at ma iwacho ni pono lemo ma sirikal nyalo kawo kuome yot moloyo nikech kiluwo yo michule godo riere, sirikal nyalo ng'e ni ng'ani chulo pesa ma kama to pesa ni biro yori chieng' ma kama, koro ywaye nyalo bedo mayot. Jok ma mechulo osara gi gin to finance bill ma higani oketo gi kama chalo nade, nikech gine ma samoro ne giywak ni payslip onyor, sani wadhi dala nono. Japuonj ywak, daktari ywak, askari ywak, jomondike tich mopogore opogore ma jomiso dwe. Ma bende king'iyo adieri FCPA kiyudo ting' ma samoro ng'at ma chamo osara ma ji ong'eyo kor gweng' ni chamo osara ni godo, yudo ka en ting' ne oriere ng'ane Jaduong' Omolo ne chamo osara, koro nyathi nyaminu ma ng'ane gi ng'ane ine mitimri nade ikawna to in bende kaka ng'at man nigi chuny mong'e ni nyaminwa ne chandore kata gima chalo idwa ni mondo mikawe to onyore gin to gini keto gi kama chalo nade, weyo medo osuru gi gik machal kamago keto gi kanye? Aparo ni gima duong' en ni bedo ni osuru ok omedi. Yes. Miyo kane in ng'ama ne chamo siling 50,000 to msachi omedore kech inyalo ni ka igo rumo we kabi nyalo ko ni wamedo wuota malo mora par. Koro ne chama 50,000 koro chama 50,000 ni koro pod ichwade mana tax rate bane gichen kacha. Koro teni yuto ni nyalo medore matin. Mar ariyo nitiere gimilo ni tax relief ma jatich yudo sad e payslip. Finance bill ni lieko ne kanitiere tax relief monego yud kaka jatich mondiki. Sani koro yiene jago no mondiki mondo ng'ad gi dichiel. Tiende ni ka relief no nitie, tiende yuto mare dhi ting'ore malo. Tiende kane gik ming'ado gin kata 20 kata 20,000 kuom 1,000 kata 100 to nitiere moko ma bende ne ok ng'adi chien ka mar 10,000. Koro inya ng'adi osuru out of 70,000 kama ni ng'adi osuru out of 80,000. Koro tiende 10,000 moro kae koro oyudo fuong kata yudo relief moro matin. So aparo ni mano is a progressive thing. Mane ma jotich nyalo siemo e finance bill kamano. Erokamano ahinya. Wadwa ni mondo wadhi ane e od thieth ma Nairobi, jafwambo marwa Ken Muga nitiere kanyo mondo miwane ler ni to gin ang'o gini mosefwambo, nikech ne owacho ni Ken Muga noyuko kanyo nyakwara mogi mondo kaluwore kod masira motimore odhiambo ma kawuono kama jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi gi joma undu moko ma pod ok oyangi. Wadwa ni mondo watudre kod jafwambo marwa Ken Muga mondo onyiswa ni to gin ang'o gini mosefwambo, gin weche mage mosewuok kata minyalo ting' nyikwara mogi ni mage ma mosefwambo. Ken Muga ageno ni iwinja otieno obedo marabora ok kaka ne wachano kata kaka ne wang'eyo nyalo beto kaluwore kod tich mar fwambo ni kamojukie kogo ni firimbi tigo mana baotan kendo ineno ni nyikwara Muga Jwang' oyudo ler mag gik motimore odhiambo ma kawuono. Wach mutucha poya en ni joma undu moko onego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Iringo michopo e od thieth ma Nairobi, ang'o ma isefwambo Ken Muga minyalo nyiso nyikwara mogi? Erokamano ahinya George Bati. Ok anyalo wacho ni ipige ber moro amora nikech en adieri jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onege midhiambo ma kawuono. Mana kaka ne isewacho motelo, nek ma kamano notimore kar saa 1:30 mar odhiambo, kendo ripot ma osemiwa kod obila e yo ma wiye oyango ni nonege machiegni kod kar roundabout kata kama nyamburko gwenyore machiegni kod kar kano ringre mar City Mortuary. To isani endi antiere osiptal ma Nairobi Hospital kae kama ne oringe kode ma bang'e to oduogo yangi ne owito ngimane. Chal mar wach gi ka en ni lit kod kuyo to nitie kata king'iyo jotelo mosechopo ka endi wantieko jood bura mochopo ka, jotelo mochopo ka mopogore opogore, josiasa mawuok e gwenge ma Kasipul ochopo ka endi kendo
kwan mar ji mamedo chopo ka mar mondo mi owinje ni to en ang'o hie motimore bende medore kamano kochakore nyaka ne kele ka nyaka ne report ma kamano rie chopie yamo. Bende wageno mar mondo mi ang'o bed kod jagoro mogirore migawo mochung' ne chenro mag arita kwe ma bende report yango no gerepe ni biro bedo ka loso bang' ka osechopo ka. Mano bende achiel kuom jodito mag sirikal ahinya te weche mag arita ma gerepe ni biro chiwo lera makende ni to en ang'o hie madibed ni notimore. Motelo report ma wiye mano osemiwa ne yango ni jogo mano chiele kod magina en jago moro mane nitiere e wi apiko koro matut obila bro lero to ochiele yo mane nikech nonro motimo ma iwie en ni jago mane chiele kod magina ne nitiere e wi apiko kendo bang'e to en bende chalni no chako oringo kendo ma nonro matut e wi mano bende obila owinjore bende biro chiwo ler makende. Bende kopogore kod mano jatend okwach kich ma bende osebedo kotelo ne chenro ma okwach kich e pacho ka Amin bende ne osechopo kaendi kendo mar neno ni to ringre mar jatelo no chalo nade to kaachiel kod chako chenro mag nonro motenore kod wach mar nek mare. Ibiro paro ni ng'ondo were mosebedo ka nitiere telo kendo mane en thuolo kata tielo mare mar ariyo mar telo e Kasipul kuno. Osebedo ka en achiel kuom jodito mag ODM kata jogo mantie kod duol ahinya e ODM e gwenge mag Homa Bay County kendo ne ng'iye kaka achiel kuom jogo madibed ni samoro ne nyalo biro bedo kod dwaro mar kata telo ne duond bura mar ODM e gwenge mag Homa Bay County. Kata kamano koro to okawe aucha okalo kuom tim mar maupe ma kamano. Gima damed wacho en ni pod ok ong'ere hie ni to jago mane otiyo kod magina kendo mochiele kod magina no ne nitiere kod paro mane to bed ni gin jomaundu ma gin jomecho kata jopuoge kata to bed ni gin jomaundu ma samoro dibed ni ne luwe e yore mamoko mopogore kod weche mag kungo. Dibed ni en maundu motenore kod siasa, dibed ni en maundu motenore kod ohala kata dibed ni en maundu motenore kod yo moro amora kata dibed ni en ng'ama osebedo ka luwe kata osebedo ka luwe e lo mamoko. Koro mago to gin gik ma duto mobilo owinjore bed ni koro biro timo nonro bang'e. Gima nitie sani ni en ni oganda jo Kasipul koro en adieri ema kende kendo adieri malit ne giwito jaod bura margi ma osebedo ka otelo ne od bura no endo kendo ibiro paro ni Ong'ondo Were ma bende ahinya kiwinjo gwenge ma kocha ithoro dende ni Sir Charles Ong'ondo Were en achiel kuom jogo ma bende king'iyo kata mana e chenro ma otenore kod weche mag telo mantie od bura nichae koyiere kaka jalup jakom manda kod tieko mantie kind oganda gik ma kamago. Koro mago gin moko kuom lal ma koro sani oyudore ne od bura mangima to kaachiel kod bende kar od bura ma Kasipul. Wamedo bedo ka ang'o nayude thuolo mar yudo kata mana pichni moko mondo wamed kelo ni jopiny to en ang'o hie matimore e Nairobi Hospital kaendi nikech sani to koro pod chik otiyo lwetwa ok wanyal tang'o matut ahinya e weche madhi nyime kaka luwore kod chik ma bende matayo chenro mag fwambo to kod keyo. Koro gimaduong' en ni en ayanga ne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ochiel kod magino dio ma kauno nie bati ka intiere kod penjo pod antiere ka en mar duoki. Erokamano Nyaken Muga, apani lero duto ma isefwambo odhiambo ni kendo aparo ni puro biro medo mi thuolo mondo imeda fwambo mamoko kaluwore kod weche manyalo wuok ahinya to kowuok kuom tend arita ma bende biro bedo kod ting' mar timo nonro kendo yango matut ewi monj kata tim mar maundu mokelo tho mapoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Erokamano Nyaken Muga kendo wamedo kwani ha maber kapodi medo fwambo ka wageno ni kaka gibiro medo timore weche ma pod biro medo wuok nonro ma pod ibiro medo wache ibiro medo kolonwa kotenre kod weche matuche wi wach mar nek mapoya kod tho maucha mar jatelo kendo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Erokamano Ken Muga. Erokamano. Anyakora mugi mano ne Ken Muga kamiyowa report kowuok e od thieth ma Nairobi kama ne oyukie kod jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ka itemo res ngimane bang' chiele kod magina kod jomoko ma pod ok oyange ma ikoni ne tiyo kod apiko e alwora ma kar kano ringre ma City Mochari kama kirekeke mar yo ma bende nitiere kod alwora miluongo ni roundabout. Nyakwara mogi to kawe aucha e kinde ma
chopo kanyo e osiptal to koni en mana jal mosewito ngimane. Omedo timo mos ahinya ne anyuola, wede kod osiepe kod kuyo gi joka Sipul kaluwore kod tho mapoyano. Wadhi nyime kod twak. FCPA nitiere gimoro miwacho maparo ni oganda wa nie gi dwaro ahinya mar ng'eyo kendo ei wach mar pend chik, nikech wang'iyo pend chik gi kaka onyalo reso piny, gik both mosebet chien gi kaka oriegie pend chik kata e chik mar omenda mag 2025 ni kod kaka ginyalo reso piny ka ji dhi mbele, gik ma ji nyalo puonjore. Ni wacho wach mar tije moko kata ting' moko mowinjo bed ni e piny owacho mar kaunti to pod nitie e piny owacho mamalo. To bende nitiere moko ma nitiere piny owacho ma kaunti to gintiere piny owacho mamalo. Nyiso ni ok otergi te piny owacho ma kaunti, miluongo ni duplication of roles kata responsibilities. Mae miyo yudo ka piny owacho mamalo ndiko, sirikal mamwalo kata ma counties bende ndiko. Omenda dong' koni, omenda ni koni. Ere kaka finance bill mar piny owinjo bed ni hiko gima chal kama. Ada penjo ni en ting' chiwruok mar ting' gi chuny miwacho ni deliberate decision kata responsibility miwacho ni gini akawo ni mondo arieye, koso is it a goodwill ema waonge go mondo riemo kuom gik ma samoro nyoro chike mag omenda mamiyo budget ok nyal tiyo kaka dwarore? En wach matek ahinya nikech oparo ni katiba ma wan go sani kano kele ne owacho ni nitiere migepe moko ma bedo mag counties. Yes. To nitiere bende madongi sirikal mamalo. Ranyisi mokwongo en gima chalo kaka thieth. Thieth ne en gima ne dwaro ni kaber to bed gima devolved. To tiene no bire counties. To policy kata neno no ket pend chik kata chenro mamiyo weche mag thieth itayo makare ne dong' malo. Ranyisi ani kawuono kolero wuok Homabay to ochako wuok Busia to ochako wuok Baringo to kamoro yude Baringo ing'ado kode Nakuru. Omiyo ka onge tudruok ma malo mamiyo gini imenye koa malo tieno nyalo nyoro piny. Omiyo nyaka be ni policy ya malo en mani kochope county ka. Yes. To county bende nigi migao moringo go maneno ni weche mag thieth olose yo makare. Ka nitie kama dwaro kaka gimiluongo ni immunization kata chanjo, to nitiere kaka sirikal bende donje mamalo donje nikech omulo policy. Nikech nitiere gombo marwa kaka sirikal ma otenore gi kamoro pend chike moko mwakete kokwa e pinje maoko. Wan gimoro ni kata Abuja Declaration mawacho ni omenda marom nade monego tigo e yore thieth. Ere ng'ama dhi neno ni ma otimore. To ka okaw migao to miyi kaka county to omenda monego itime go komiyi. Ere kaka idhi time. Or omiyo migao ne ringo to tami ringo. Ma jomoko gombo ni gidar kanyo. Achiel kuom gin jothieth, lakteche wa. Thothgi kipenjo to wacho ni wagombo dok e national mondo mi wechewa obed ni nyal riegi e kamoro achiel. Kech iyudo ni laktar achiel moro tiyo Homabay ichule mopogore gi matiyo Baringo to gin lakteche gite. So iyudo ni nitiere kuonde moko ma gwenyruok bede. So mage kama koro nitie gimiluongo ni Intergovernmental Budget and Economic Forum IBEC ma onego bed ni lieko wechegi. Koro miyo gigo monego bed ni dhi ne counties gichwalo negi gomenda mowinjore mondo timgigo. Madong' malo ku bende sirikal mamalo dongo mondo migiringo. Omiyo konchiel ayie gi counties ni nitiere gigo monego migi magin magiringgo ma ok onego bed ni kuonde mamoko. Anda achiwo ranyisi kata mag ndechni moko. Ere kaka an Nairobi to nyalo ng'eyo ndeche moko ma kamoro ni e corridors mopogore. Ang'o momiyo Mjombe dwa kawo tij ndarani ni ringogo. Ang'o mono kawo pesa mane nitie mar ndarani mane kerani to mi county to ringo. Apane mano oker bura marach. Mak mana ni ya. Kiko bi tedhi nywande agulu modwanyore cha. Achiwo ranyisi county kise kawo tamalo 54 mar pesa miyudo ma chiko koyie ni mondo ikete weche mag chulo jotich. Ko medi moro cha
idhi kethe machal nade. Luri gi chik moket ni mokwongo. Kae to koro kidwaro moro cha to bedo mayot. Gimomiyo iyudo ka jopiny neno ber CDF moloyo loch mar county. Eni nitie pend chik ma CDF no birogo. Ma kata bed mana ni wajumbe ong'ong'e wang'e nitie kaka gilodhe. To chik wacho ni atamala beach kende mar pesa no eminya tigo e administration. Tiende ni kokele milion 100 to pesa minya chulo go jotich matiye CDF jogo tete okal milion 5. Tiende milion 95 nyaka dhi e project. Kato en pesa mokete account. Ichiwo mana contract ka pesa obed account. Itime tichuli. An poka winjo CDF man gi pending bill. Onge CDF man gi pending bill kada chiel. Ka governors dwaro ni mondo migi pesa cha. Gikete chik mamiyo pesa kokel kae to ka ng'ich kipenji ni development itiyo gi pesa di itiyo gata malo 20. Itiyo gata malo paga bi. Kae tichako machiwo ichako badhori ka kori penj matek. Mage weche ma bende nyaka wawache. Omiyo yes, wa me counties thuolo mar rengo gi migepe monego girengo. To gin bende gibere joma ber. Chiwo ranyisi ni onge kaka higni 10. Ranyisi en county ma Homa Bay kata Siaya. Ni report maler miluongo ni unqualified kata clean report gi yo mayot. Ni onge county ma Kaluo manoseyudo kata chiel. E report e county ma Homa Bay 11 onge maler kata di. Assembly be onge maler kata di. Kidhi Kisumu be the same. Kidhi Migori the same. Kidhi Siaya the same. Ni e Nyanza mangima ni te kama noseyudo report ma maler achiel en mana Kisii. To ne juma mokalo na dhi Trans Nzoia County. Etija mar Ispake atalo na accountant. Na ane assembly mar Trans Nzoia. Ayudo ka higni 4 molure. Report mar Trans Nzoia County Assembly and clean. The best in the country. Ma penjo na to joge wache timango. Ma bedo nyagi gi clerk ma pendo unango mi maru ni ler mopogore gi joma moko. Samiti mungu ni fire words. Tiene ni isidho jogo moserito mwenda mar penye maber montimo report maber. Trans Nzoia is number 1. Koro kangi dhi neno gini to bedo nade. Ka dhi e bathe kanyo to neno ka headquarter oger manyien office governor in the last 2 years. Natembea ndi kuni muwe maracho kato ya amie mawane. Odhi tieko headquarters mar county gi pesa mano yudo igni ariyo. Ogero tieko kendo gidonjo dwe mar 9. I walked and saw. Tiene ni ka warito menda ma wantiere go mayudo maber to wanyalo loko kaka counties wa itayo. Nikech ka Homa Bay county 100 bilion 7. Bilion 7 irwake account. Tachaka choko bilion 2 nikech giwacho gi choko maber kata bilion 1. Mano bilion 8. Kane gavana machon ne chulo msara 280 million. E higa par e dweche 10 mano 2.8 billion. E dweche 12 en mana 3 billion. Pod adong gi bilion 3 gi 4 kata 3 gi wiye kamedo gi machoko ni. Kaka okada bilion 1 atimogo ng'wech makagika. Dong gi bilion 3 machomo go dongruok ter. Kama bilion 3 ichomo go gi dongruok ter. Igera ng'udo. Wabeni yoma beyo. Kaka jotelo motelo ne mwandu piny. Bato dwaro rieko gi lony mondo ing'e kaka tayo mago. Iwinjo kata seche moko jowa ywak ni msach jotich odeko. Yes. To jotich ge midwa tiyo go mondo iti e sirkal. Ka msach jotich isedeko go. Ere kaka gidhi tiyo? Donge dhi chako kwelo. Nikech nyako dagi. To kineno jotich mapok ochul msara dweche 3-4 to chunye ng'ich tie county tang' diriyo. An ajaloja timo nonro. So mondo mi jotije gi oti chulgi. To ka pesa mae sirkal mamalo deko kata gi dwe 1 kata dwe 2 tim chenro gi bank to winjru to gimi thuolo. All right. Kae to kiriwo gi michoko pile ni. Tineno ni weche mag msach jotich ichulo. Nikech ka jawala dhi atie county chik wacho ni ami ndalo 90 mondo chula. Tiende ni pesa mora ma jawala dwaro e Homa Bay county kata Kisumu county kata Siaya county ka winjoru tikoni ai kelo mwandu kawuono achuli bang' dweche 3.
tiene ni awe mwandu mane nitiere ni monane ni jotije ga chule samo winjore kang pesa cha obiro kato deko to kora chulo ng'ama nan gi gope madwe mokalo cha in ateri dwe machielo cash flow management ka wabedo gi jotela ina go to onge county manyalo bedo gi ywaka ina mogine nikech onge mwandu ma county nigo county mora mora madwa dongre maloyo dhano mendeko human resource. Okay. Yakora mogi twak marwa ka wan ng'iyo weche mag beja kachiel kod okenge mag neno ni paro kata chik mar omenda otiyo makare kendo tiyo ne jopiny kaka dwarore kaluwore kod mise ma oketie chikegi kaka gidiedo gi rameny ma gimenyo godo jopiny. Amedo mana paro ni Nyakora Mogi odhiambo ma kawuono jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were Nyakora Mogi onegi kod ji ma pod ok oyangi kar saa 1:30 odhiambo ma kawuono e boma ma Nairobi. Wach mwayudo kowuok kuom ripota marwa Ken Muga ma bende ne ochopo e kar thieth ma Nairobi kama ne ochwale jaod burano mondo ne tem res ngimane kapok noyang ne osewito ngimane. Nyakora Mogi okoni ler matut ahinya pod ok owuok ka koro wach nitiere lwet apisa mag arita mondo gitim nonro mar yango ni to dipo ni ang'o momiyo jogo ma okawo oko ngima jaod burano timno dibed ni en tudruok moro amora gi gimoro amora ma samoro otenore kod weche mag telo koso nitiere gimachielo ma nonro nyalo yango. Koro wach nitie lwet obila Nyakora Mogi, kata kamano wach manitie kendo kaka Ken Mugo kete ni en adier malit ne koroni to jo Kasipul owito jaod bura margi Ong'ondo Were ma ochiel kod magina kod ji mane tiyo kod apiko odhiambo ma kawuono kar saa 1:30. Gin weche Nyakora Mogi kaka ng'isi ni wabiro medo luonigi kendo wabiro medo kolo matut kotenre kod gigo matimore mar yangadier kachiel kod lipode mabiro medo wuok kod kowuok kuom jotim nonro kachiel kod apisa mag arita ma kolo maling'ling ewi timbe machalo kod mag njore maundu kod manyalo kelo nek makamago. Nyakora Mogi en wach mamedo paro ni ka wadhi nyime gi twak marwa to adogane kendo wang'iyane mawawacho mago gin tipo mineno Nyakora Mogi kotende kod wach mar lipot mar tho mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Nyakora Mogi gin weche mabende wamedo luoni achiel kachiel kaka wamedo ng'iyogi kendo kaka gimedo tucho reporters magwa Ken Muga ose loso kodwa nyiri machuok mokalo komedo yangonwa ewi gigo matimore od thieth ma Nairobi okoni jotelo mawuok gwenge ma Nyanza koting'o koda ka jood bura moko ni osechopo kanyo ka ginyiso kuyo margi kaluwore kod milome ma apoya ma otucho odhiambo ma kawuono ewi tho mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma ochiel kod magina kod jogo ma pod ok oyangi ma ikoni ne tiyo kod apiko e bomani ma Nairobi kar saa 1:30 mar odhiambo. Nyakora Mogi wamedo luwo mondo wang'ini to e kor gwenge kocha kama nyocha orito to weche biro chalo nade kama bende wabiro medo mi matut ahinya kotenre kod weche madhi nyime e thuolo ka thuolo ma wayude ote kachiel kod weche ma hie matimore kotenre kod tho mar jaod burano Nyakora Mogi. Kowuok kanyo wadoge twak mana matin wang'iyane ni to gin ang'o gini makoro nyaka tim nikech FCPA wacho ni dwaro nitie kendo ji nyaka koro bed jadiera bedruok nyaka bedi ei paro mar chik mar omenda ni kata chik mar omenda ma 2025 e piny Kenya king'iye kigoye tarubin wacho ni ywak bedo ga ni counties dwaro omenda to sirikal mamalo bende samoro koro otweyo kanda gimbe nyaka gerido kanda. Choko mar sirikal samoro nyalo gwenyore kaluwore kod apaka magoyo pinje. Kasto bende nitiere wach mar deko mar omenda e chudo. Nitiere lo moko makata jotich sirikal mamalo bende ne owach ni odwa bedo gi deko e chudo margi kaluwore kod apaka makamagi. Ere kaka financial bill ma 2025 biro timo mato kapok wakawo mano inyisa ni winjo bed ni watwa kod jafwambo marwa Ali Abich mondo ng'iswa ni to gin ang'o gini matimore gwenge ma Kasipul kaluwore kod milome ma apoya motimore e thuolo machuok mokalo kar saa 1:30 odhiambo ma kawuono. Nyakora Mogi wateri achiel kachiel nyaka kuom Ali Abich man jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay mondo nyiswa ni to ganda ma jo Kasipul kachiel kod jo Homa Bay
oyudo nade kaluwore kod lendo mowuok ewi tho mar mapoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Ali Abich, ka iwinja adwa ni mondo ilerne nyikwara mogi achiel kachiel gi sani e otieno ni ka en koro dakika 38 bang' saa 4 ni to gin ang'o gini ma oganda manitiere gwenge ma Kasipul kata e gwenge ma Homa Bay wacho kotenre kod tho mapoya gi milome mowuok odhiambo ma kawuono kar saa 1:30 kotenre kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma ikono chiel kod magina gi jomoko ma pod ok oyangi. Ali Abich. George Batiero kamano ahinya mana kaka wachno en kuyo mapek ahinya ne jodak kar chund bura ma Kasipul kaachiel kod kaunti ma Homa Bay mangima kaluwore kod nek ma koch ma otim ne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma otimre bura Nairobi kanyo endo, kendo anyalo wacho ni en kuyo mapek ahinya ma omako joka chund bura ma Kasipul ma Ong'ondo Were osebedo jaod bura margi chakre higa mar 2017 mane oyiere gi otiko maduond bura mar ODM, kendo maendi notimo tielo kata thuolo mare mar ariyo kaka jaod bura ma Kasipul mane oyier kod otiko maduond bura mar ODM e yiero manotim 2017 kane okawo telo mar chund bura ma Kasipul kawuok kuom jalup gavana masani ma kaunti ma Homa Bay kaendi mano Joseph Oyugi Magwanga ma koro nowuok kadhi laro kom mar gavana ma koro ne miyo thuolo mondo odong' ma ne koro Oyugi Ong'ondo Were okawo kom kaka jaod bura ma Kasipul e yiero manotim 2017. But gima nyalo wacho ni ing'eyo ni Mheshimiwa Ong'ondo Were ma kawuono chiel kod magina osebedo kanyo kata jaod bura mar ODM motegno ahinya ma osebedo koketo duond bura mar ODM mbele, kendo kineno ka rombe ma osebedo kotimo e kar chud buche ma Kasipul kata e gwenge mamoko e kaunti ma Homa Bay kandi kata e piny Luo kata kuonde manade mowuothe, to ok onyal tiyo ko wachne ka ok owacho wach mar duond bura mar ODM. En achiel kuom jogo eko ma osechung' motegno kod duond bura mar ODM nyaka ne yiere kaka jaod bura ma Kasipul 2017, kendo ing'eyo ni thuolo mar kom mar ODM ne odong' nono bang' kane oyier gavana masani ma Homa Bay kandi kaka jakom mar duond bura mar ODM e Kenya mangima. Ji osebedo kawuok kalaro mondo mi yiergi ka jakom mar ODM e kaunti ma Homa Bay kandi, kendo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma kawuono chiel kod magina ma onegi e bur Nairobi Bati en achiel kuom jogo eko kata jood bura go eko mane osewuok motegno ka laro kom mar ODM e kaunti ma Homa Bay kandi, kendo ne omiyore nying kaka ogai ma milambo ka joka chud bura ma Kasipul luonge kaluwore kod kit siasa manogoyo e kaunti ma Homa Bay kandi kod gwenge mamoko e piny Luo kaendi, mano momiyo ne omiyore nying kaka ogai ma milambo, kendo jodak kata joka chud bura ma Kasipul ne ong'e gi nying mar ogai ma milambo, kendo rombe tete manodhiye mane nying mane miye kaluwore kod kata ek mana en godo e weche mag siasa kaluwore kod chung' mare motegno ahinya to e siro duond bura mar ODM. Koro en lit kod kuyo mapek ahinya ma okwako joka chud bura ma Kasipul kaluwore kod nek makoch ma otim ne jaod buchgi Ong'ondo Were ma oseyangore alala ni onegi gi jonjore manolowe kod apiko kendo chiel gi magina mowito ngimane e bur Nairobi, kendo oganda kata jodak e kaunti ma Homa Bay kandi bende dhi nindo ka gin kod chuny mapek ahinya kaluwore kod nek makoch motimne achiel kuom jotelo ma nitiere kaunti ma Homa Bay kaendi Bati. Nyaka sani endi anyalo wacho ni en mana lit kod kuyo, kendo odiochieng' ma kiny wabro mondo Kasipul kanyo mondo wang'e ni to gin ang'o ma joka chud bura ma Kasipul wacho kaluwore kod nek makoch motim ne jaod buchgi no endo, kendo inyalo neno ka kata kiluwo yore tudruok mar social media mare e ndalo achiel mokalo ne en kod romo mapek manotimo e kuonde mopogore opogore e kar chud buche ma Kasipul kanyo, kendo gigo makego manowacho ne mana dwaro kaka inyalo tegi duond bura mar ODM e gwenge ma Kasipul kaachiel kod gwenge mamoko. Ne en jaod bura mane oketo maino ahinya eno ni duond bura mar ODM obedo motegno, kendo rombe te manodhiye ne ok onyal tieko loso ka ok omulo wach mar ODM gi kako onego bed duond bura mar ODM bedo motegno. Koro en lit kod kuyo mapek ahinya Bati ne jodak ma Kasipul ma koro owito jaod buchgi kaluwore kod monj motim makoch mokalo e bur Nairobi kanyo endo moweyo ka jaod bura Were onindo, kendo odiochieng' ma kiny wabro dhi achiel kachiel mondo wang'e ni to gin dwaro mane ma koro jo Kasipul nego bang' nek makoch mar jaod buchgi. Kendo ang'e ni kata jotelo mopogore e kaunti ma Homa Bay kandi ma bende wasewuoyo go e sime bende onyiso lit kod kuyo ma gin go
kalwe konek ma coach motimne jaod bura ma Kasipul ngondo were otieno makawuono kendo ote mag letgi kuyo pod dhi nyime donje mesa wakaendi kalwe kod nek ma coach motimno endo Ubati. Wang'eyo ni odiochieng' makiny wabro dhi achiel kachiel mondo wang'e ni to jodak ma Kasipul wacho ang'o kalwe konek ma coach motimne jaod buchgino to nang'o gini ma ginyalo parogo ngondo were ma en jaod bura ma Kasipul nyaka ne yiere kaka jaod bura ma kono endo e yiero manotim 2017 kendo ne tielo mare mana ariyo kome ne endo kendo ne osewuok oko e lela mar dhi dok kendo e laro kom od bura ma Kasipul gi otiko mar ODM yiero ma ibro bagi higa mar 2027 Ubati. Erokamano nyali abich kuom report manimba kotende koda gigo ma timore gwenge ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay kachiel kod nonro maler ahinya kowuok e gwenge makono ewi wach mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma ochiel gi magina mowito ngimane odhiambo ma kawuono e boma ma Nairobi. Nyakwaramogi mano ne duond Ali Abich ka watudre kod yor sim achiel kachiel kowuok e gwenge ma Homa Bay ka omiyo ler ewi chal mar gik ma nonro mar jaod bura no kowuok e thuolo manodonje od bura kaka nchane osebedo kotimo rombe mage mag siasa kachiel kod kaka ne oganda ong'eye kar chung' od bura mare ma Kasipul. Kata kamano kuom hawi marach kawuono ni obedo odiochienge mogik ka ongima kama odhiambo ma kawuono Nyakwaramogi e yo magalagala ochiele kod magina kod ji ma pod ok oyangi ma ikod ne tiyo kod pikipiki e alwora mar roundabout ma City Mochari kama wito e ngimane kaluwore kod ler mogol kod od thieth ma Nairobi kama ne oyukie kode ka itemo mondo res ngimane. Kata kamano kochopo kanyo to wayudo ka oyudi ni osewito ngimane kendo dakteche oyango mano. Nyakwaramogi moko kuom tipo ineno Nyakwaramogi weche ma wamedo yudo ge sani ni tipo minenogo gin achiel kachiel mar kar kano ringre ma Lee Funeral Home ka ringre mar Ong'ondo Were korigolo e od thieth ma Nairobi kama no yukie kode kanitemo mondo res ngimane. Kata kamano bang' yango ni wito ngimane nyaka ne timo kuom nonro Nyakwaramogi kendo mondo ng'eya ni to gin ang'o gini ma otimore e ringre mare. Nyakwaramogi tipo minene wang' jowi mari gi kindni gin mag Lee Funeral Home kama ringre Ong'ondo Were ibiro chwalie kowuok e od thieth ma Nairobi Hospital kendo weche ma wayudo gi sani Nyakwaramogi mago gin tipo machiel kachiel ma inene Ramogi TV Nyakwaramogi mano kanyo endo alwora mar od thieth ma Nairobi Hospital ma bende okiewo kod Lee Funeral Home kama koro ibiro terie ringre Ong'ondo Were bang' ka od thieth oyango ni en adieri ni magina ma ne ojuke Nyakwaramogi ochwade ma onege Nyakwaramogi odhiambo ma kawuono. Gin weche ma wamedo keto ni ayanga kendo wamedo luoni ka bende watwak ewi weche mag paro mar chik kata chik mar omenda kachiel kod ikruok ne budget ma omenda 2025 odhiambo ma kawuono ka watwak kod FCPA Hesbon Omolo Nyakwaramogi. Twak manimba nyama bende wagogodo Darubin wang'iyo ni to piny Kenya nyalo bedo ni wuok e kama ne gisekiere weche mag omenda nade mondo jopiny omed bedo gi geno gadiera ewi chike mag omenda kachiel kod budget ma isomo higa ka higa mar koni budget ok bing'ang'o korgi ahinya to nyalo kelo negi fungruok ka piny bende dongore kendo yuto mar piny medo yudo fungruok kendo piny Kenya bende wuok e hola magisebedo kagikawo e pinje maoko kachiel kod pinje kachiel kod bengi ma bende gin bede migepe mamoko ma siro weche mag siro pinje weche mag omenda. Koro gin weche ma Nyakwaramogi wamedo luoni mano achiel kachiel tipo ma wuok Lee Funeral Home kama nyaka ge sani Nyakwaramogi oganda nitiere kanyo kendo ji neno kokwakore en nyiso ranyisi mar kuyo kaluwore kod tho mapoya mar mosenindo Ong'ondo Were ma ochiel kod magina kod ji ma pod ok oyangi e odhiambo ma kawuono e boma ma Nairobi Nyakwaramogi. Ka wang'iyo weche ma bende nonro manitie Nyakwaramogi gin weche mawuok apoya nono ka nyaka ge sani Nyakwaramogi
Ong'ondo Were en achiel kuom jotelo mano yier kod otiko mar duond bura mar ODM yiero magana 2017 kendo nyose bedo kotiyo kaka jaod bura ma Kasipul Nyakwaramogi nyaka e thuolo makoro tho mapoya ojoke. Wan kod moko kuom nonro Nyakwaramogi kaka nosomo higa mar 1982 ma bende ne entiere Karabok Primary School kama notime penj mare mar CPE kaluwore kod lai machon mane otiyo e kinde no. E kinde higa mar 1983 kod 86 ne odhi Oyugi Secondary School kama notimo e penj miluongo ni KCE. Nyakwaramogi kama bende nowuok kanyo higa mar 2011 nyaka 2012 ne entiere Meru University kama noyudo certificate e weche mag dongruok mag county miluongo ni county governance. 2013 nyaka 2014 odhi Mount Kenya University kama otimo diploma e weche mag nonro kachiel kod telo mag ohala miluongo ni business management. Kopogore kamano higa mar 2015-2017 bende ne pod en mana tiere Mount Kenya University kanyo Nyakwaramogi kama Ong'ondo Were notime kata kawe tiegruok e lony mar diploma no kawe lony e weche mag Bachelor of Business Management kata notimo tiegruok e rang'iny mar degree mare kindiga mar 2015-2017 bang' ne timo certificate otimo diploma kaso tiegore onyiso kinda gi manyo lony kachiel kod rieko e weche mag ohala kendo higa mar 2017 nobedo kaka achiel kuom jogo mano yudo tiegruok e rang'iny mar Bachelors of Business Management kata rang'iny mar degree. E kinde mar 2019 kanyo Ong'ondo Were mana e mbalariany ma Mount Kenya University notimo Master of Science in Procurement and Supplies. Notimo master mare e weche mag ng'iyo kaka inyalo ng'iew kachiel kod uso mwandu kachiel kod nonro mag weche mag chwalo mwandu midendo ni supplies. Nyakwaramogi gin weche ma wamedo keto ni ayanga achiel kachiel e Ramogi TV ka indi Nyakwaramogi bende e yore ne motenre kod weche mag tije kinde higa mar 2003 nyaka 2022 Ong'ondo Were ne en jatelo maduong' mar Victoria Cleaning Services Limited ka bende Nyakwaramogi nobedo achiel kuom jogo ma bende notiyo kanyendo e kindiga mar 2006-2022 bende ne obedo kaka jatelo metro iluongo ni Metro Cam Properties kaka jatelo maduong'. Higa mar 2014-2022 bende nobedo kaka Nyakwaramogi jatelo maduong' mar Benga Group Holding kama bende gin moko kuom weche ma waluoni. Nyakwaramogi achiel kachiel odani mondo wadhi Lee Funeral Home mondo waturiane kod Ken Muga gi kinde ni mondo nyiswa ni to gin ang'o gini makoro timore gi kinde ni. Ken Muga, thuolo en mari. Erokamano ahinya George Bati, antiere achiel kachiel Lee Funeral Home ma en kar kano ringre ma Lee ma otenore mana kod osiptal ma Nairobi. Motelo ne owuoyo kod yor sime kana ng'isi ni antiere osiptal ma Lee ama osiptal mar Nairobi Hospital kama ne oringe kod jaod bura mano ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mano negi odhiambo ma kawuono niendi. Report machiwo ni motelo ne wang'isi ni nonegi kar saa 1:30 mar odhiambo e kar gwenyruok mar nyamburko kata roundabout mantiere machiegni kod kar kano ringre ma City Mochari kendo kanyo mane ochiele kod jago ma iwacho ni ne nitiere kod apiko mane oringo godo kendo mane oluwo godo nyamburko ma nyaka sani bende osekel e kar hospital ma Nairobi Hospital kaendi kendo apisas mag okwach kich dhi nyime kod kolo iye mar ng'eyo ni to en ang'o ma dibed ni ne otimore, dibed ni en maundu ma otenore kod nek mare koso dibed nade. Gi thuolo niendi wageno mar mondo mi ringre mare chwal kowuok e osiptalno ma Nairobi Hospital ma otenore mana kod kar kano ringre niendi mondo koro kele ka mar iluongo ni Lee Funeral Home kaendi ma en kar kano ringre. Nang'isi motelo ni jotelo mag od bura kaachiel kod mamoko bende owuok Kasipul to kod josiasa kanyakla nitiere ka kendo gin bende buok ma osebedo kaendi en mar ng'eyo to en ang'o hie ma dibed ni otimore ne jatelono ma Kasipul ma bende osebedo ahinya kaka achiel kuom jotelo ma wuoyo motegno ahinya kod weche mag siasa mag ODM to kaachiel kod chenro mag Kasipul to kod Homa Bay to kod Kenya mangima. Bende motelo nang'isi ni jotelo mag arita kwe nitiere kaendi ka nitie mamoko bende ma pod igeno ni biro kaendi. Mane thuolo machuok kane pod ok achopo Lee Funeral Home kaendi kane pod antiere komachielo mar osiptal ma Nairobi Hospital, jatelo mar okwach kich Mohamed Amin ne ochopo kaendi kendo kanyakla kod kweth mar
obila ma bende ochung'ne chenro mag ng'iyo kaka itimo nonro motenore kod weche mag nek ma kamago bende ne osechopo mar mondo mi gikolane matut ei wach mar nek ma kamaendi. Kendo bende motelo report ma bende ne nitiere motelo mar obila en ni jogo ma bende timo nonro ma kamagi ne osechopo nyaka kama ne masira no timore, kendo ma otemo kolo mar ng'iyo ni to dibed ni samoro nitie neno moro amora ma dibed ni nitiere kanyo ma inyalo ti godo mar yango nonro hie mar tho kata nek mar jatelo ni ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Bende Bati ka ibiro paro ni Ong'ondo Were en achiel kuom josiasa mosebedo motegno ahinya kod korka weche mag siasa go mag ODM ahinya, to king'iyo kaka ne siasa tedore Homa Bay County, to kendo kaka bende siasa osebedo ka tedore, kata ma ibiro paro ni od bura kacha ncha ne omiye koda kalemo mar bedo jalup jakom mar komiti mang'iyo weche ma otendore koda riwo wi oganda kanyakla. Kendo ma en achiel kuom weche ma koro sani jopiny medo penjore ni dibed ni en ang'o hie ma okelo nek mar jatelo ni. Koro magi duto gin gik mobila owinjore bed ni ibiro kolo matut mondo mi ler wani to en ang'o hie ma okelo nek makama. Bende Bati dibed ni inyalo biro penjo ni to chal nade ahinya to kaluwore koda bedo ni sani pod oganda ma jo Kasipul ok ong'eyo hie gima otimore ne jaod bura margi. En adieri ni jotelo mantiere kaendi to kanyakla koda apisas go mag arita kwe ma waloso godo motelo wacho ni ler makende gibiro chiwo, kendo kata mano otieno ni endi wageno ni obila biro chiwo ler makende ma oganda jo Kasipul kod Kenya mangima biro bedo ka ng'eyo ni to en ang'o hie ma dibed ni ne okelo monj makama kendo mokelo tho mar jatelo ni. Adokiri kendo Bati. Erokamano nyaken Muga, tipo mara kago wang'a Bati kanyo teneno moko kuom jotelo ma oganda nyikwara Mugi nyalo ng'eyo ne gin ng'agi. Naneno jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ka wera achiel kuom jo telo ma osechopo alwora mar Lee Funeral Home kama koro itere ringre Charles Ong'ondo Were ma owito ngimane odhiambo ma kawuono kaluwore kod monj motim kod jal moro ma pod ok oyangi. Ken inyalo nyiso ne gin jotelo mage ma in wang'i oseneno kanyo ma samoro otenore kod weche mag siasa ka ikone apisa maga arita bende medo temo ng'iyo kaka inyalo kol adieri ewi wach mar nek mar Ong'ondo Were. To dipo ni nyamburko ni ne wuok kanye, nikech king'iyo kere keke mar yo kata alwora mar roundabout ma City Mochari nitiere apaya ma wuok bathe ma en Kenyatta Hospital kachiel kod Geng Nairobi Hospital, apaya machielo wuok Mimosa Mori Ngong Road, apaya machielo wuok miluongo ni Raila Odinga Road, apaya machielo bende okegore kokalo bath mbalariany ma Daystar ka bende bire alwora machielo ka koro donjo Valley Road. Ok ang'eyo ni magi bende gin gik mosefwany ni nyamburko ni ne wuok kama chalo nade to dhi kanye. Erokamano Nyabati, achako gi wach miwacho mokwongo motenore kod wach mar jotelo mochopo kaendi. Motelo ne jotelo chako donjo ka kidam to sani koro aneno ka koro gichopo kar rombgi. Iseneno jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ma bende ochung' ka, en achiel kuom jogo ma bende dhi rwako ringre ni ka, kendo girite ka donjo gi nyamburko Lee Funeral Home ka kogole komachielo mar osiptal kacha, to gibiro bedo ka girwake kar kano ringre ni endi. Wan jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma gwenge ma Kisumu West Rosa Buyu, gin moko kuom jood bura mochopo kaendi. Josiasa mawuok Kasipul aneno ka Jombuta gini nitiere ka, aneno koda ka jogo ma bende osebedo ka nitiere ahinya opara manyime ahinya to e weche motenore kod siasa ma Kasipul to kod Homa Bay County mangima. Jotelo ma bende ochopo kae mag siasa koda ka James Nyikal Maseme ma bende en gai mar duol mar jood bura bende ochopo kaendi. Kodo korka wach mar nonro ewi kaka ne nyamburko ni oringo kata ma apaya no kama no chiele jaod bura ni, en ni ler mar wach hie kotenore kod kama ne omenyo kochomo pod obila ok omiyowa. To gima nitiere en ni magi gin gik ma bende wadhi fwambo mana kachop seche mabiro nyime, to wabiro ng'eyo hie ni to en ang'o hie ma otimore George Bati gi e thuolo ni. Erokamano nyaken Muga, pod waneno ka tipo dhi achiel kachiel ka bende mano Lee Funeral Home kama jafwambo marwa Ken Muga nyakwara Mugi miyowa e ler ka koro ringre mar Charles Ong'ondo Were kaka nong'ere wuok e od thieth ma Nairobi Hospital ka koro ringre ibiro chwal kar kano ringre ma Lee Funeral Home ma bende ogoma namba gi od thieth ma Nairobi Hospital ok en mabor nyakwara Mugi, en mana kama ing'ado tidonjo kanyo endo. Koro aneno ka jood bura kaka ne winjo kaka en olieko jood bura mopogore opogore kama oting'o jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome, jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu, jaod bura Maseme Dr. James Nyikal, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kachiel kod moko kuom jotelo bende kama oting'o Jombuta gini ma bende
ne gombo mar bedo kom mar Kasipul kanyo yiero mokalo Nyakwaramogi. Gin moko kuom jogo mosechopo kanyo mar neno ni gichopo kendo gineno adieri hie ka gibedo joneno ni mano ng'ondo were ma masira machalo kod mano juko kendo koro ni to oyang ni osewito ngimane kano chwale e od thieth ma Nairobi Hospital Nyakwaramogi. Gin tipo mabiro ni achiel kachiel ka ing'iyo Nyakwaramogi gini tipo machiel kachiel Nyakwaramogi ka biro ni kuwuok Lee Funeral Home kinyalo ng'iyo jood bura kachiel kod apisa mag arita bendo chung kanyo mar neno ni onge ng'ata manyalo rocho kata nyalo donjore mondo nyalo nikech sama gima kama otimore to arita iketo mondo ka oponi nitiere gimoro ma inyalo fweny mabiro yango adieri wi wach mar tho makamano to koro ifwenye yo makare. Mano momiyo neno ka koro kata mana weche mag arita kwe imedo jiw mondo neni chenro manyalo yango adieri obedo maonge ng'at mogajore godo kata otimo gimoro manyalo rocho ayuda adier ewi ler kuom gima omiyo gima kama otimore Nyakwaramogi. Gin tipo ma biro ni achiel kachiel kendo gin tipo ma wan godo Nyakwaramogi achiel kachiel kowuok Lee Funeral Home kama koro ni to idwa igolo ringre mar ong'ondo were e nyamburko Nyakwaramogi ka ikete kendo ichwale mondo tere e kar kano ringre ma Lee Funeral Home Nyakwaramogi. Mano king'iyo mano tipo makoro ni kanyo e bau moting'o jaod burano manyo en jaod bura ma Kasipul manyaka gi sani Nyakwaramogi sa 1:29 ne pod ngima to karomo sa 1:30 kama to mewach ni ng'at moro ma pod okoyangi chiele kod magina ma owito ngimane e boma ni Nairobi Nyakwaramogi kaluwore kod ler mogol kod od thieth ma Nairobi moyango ni owito ngimane bang' chiele kod magina. Mago gin tipo machiel kachiel ma ineno mane Ramogi TV kende Nyakwaramogi otieno ma kawuono kotenore kod wach mar tho mapoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Gin weche mana ng'isi ni wabro medo luwo kaka gimedo timore kendo wamedo nyisi adieri mar wach Nyakwaramogi nikech en singo mane waketo ni wabro mi achiel kachiel weche go Nyakwaramogi king'iyo mane kaka iting'o ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were Nyakwaramogi mondo ni koro dhi tere e kar kano ringre ma Lee Funeral Home odhiambo ma kawuono. Ma en masira motimore Nyakwaramogi ma bende okawo oganda gi buok ka jotelo mopogore opogore ineno jatelo Adipo Kuome ma en jaod bura ma Karachuonyo, jotelo mamoko ma bende Ken Mogokon wane osedonjo kanyo. Gin moko kuom jood bura manyo gin godo e od bura mamalo mar piny Kenya kendo en jaod bura mane nitiere e tielo mare mar ariyo kaka jaod bura bang' kano yiere thuolo mokwongo higa mar 2017 ochako nuoye kendo higa mar 2022 yiero manyo kalo. Ne en jaod bura mane tayo od bura ma Kasipul kata kar chung od bura ma Kasipul kuom thuolo mar ariyo. Kata kamano masira ma kochno oyude kendo koro gie sani Nyakwaramogi odhiambo ma kawuono milome kachiel kod ler mowuok en ni owito ngimane kokalo e magina ma ogo kata dire e nyamburko mare kod jal moro mane tiyo kod pikipiki. Nyaka gie sani ler no pod okogol ka warito kaka Ken Mogose wacho ne warito ler ma ibiro gol kod apisa mag arita mondo wach ni to diponi ne owuok kanye to samoro jok mane gin godo e nyamburko ma bende samoro nyalo chiwo ler kaluwore kod gik obila biro wacho ne giwuok kama chalo nade to diponi ne gineno ng'ani ni luwogi koso en mana ng'at mopore apoya nono ka gin e roundabout no kata mano obila mane nitiere kanyo nikech en akek ma obila jabede ka ng'iyo kaka nyamburko kalo kendo kaka itayo nyamburko. Diponi ang'o gini ma ibiro wachi ler hie Nyakwaramogi wabiro medo koloni kaka omedo wuok. Kata kamano amedo mana nyisi ni ma gin tipo ma achiel kachiel kowuok Lee Funeral Home ka bende jaod bura Adipo Kuome neno ka loso kod achiel kuom yawa ma bende oyoro machiegni kanyo ka gitemo penjore king'iyo kaka giwuoyo gi penjone to ang'o ma diponi ne nyalo bet ni nyalo timore. Gitemo lalore kanyo e yo achiel kata machielo kod jowetegi ma bende oyuoro. En kuyo Nyakwaramogi king'iyo kata mana kit oganda ma bende ochopo alwora mar Lee Funeral Home nyisi ni gin kuyo ma gin godo kendo en wach ma bende omako ganda ge buok odhiambo ma kawuono Nyakwaramogi. Kaluwore kod lai mar fwambo mago mag oganda kata milongo ni
social media kata kuonde tudruok mag oganda. Duond bura mar ODM bende osendiko kawacho ni giyudo gibuok maduong' ahinya wach mar tho ma apoya mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ma bende otimore kokalo lwet jal moro mane ni kod magina apaya ma Ngong Road odhiambo ma kawuono. Wacho ni Ong'ondo Were ne en jaod bura ma kuom thuolo mar odiochieng' ma kawuono Nyakwaramogi wacho ni nowuok e od bura kar saa 12 mar odhiambo kano dhi e weche bang' bedo e chenro mapile ka pile mag od bura. Koro mano en bath weche ma owachi Nyakwaramogi kod duond bura mar ODM. Nyakwaramogi waneno ka jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo sechope alwora ma Lee Funeral Home kendo gichung' machiegni ahinya kod jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome. Mago gin tipo machiel kachiel Nyakwaramogi ka koro wageno ni ang' nochiw twak ne jofwambo kaluwore kod moko kuom gigo ma en owuon onyalo wacho. En jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Tipo mage mineno achiel kachiel jaod bura ma gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga Nyakwaramogi bende waneno koseyuoro kachande kendo en bende en achiel kuom oganda ma koro sani kwan gi medore bang' milome mar tho mar Charles Ong'ondo Were muoch odhiambo ma kawuono ni jal moro mane ni kod magina ochiele gi magina apoya nono Nyakwaramogi kendo nyaka sani koro ringre ne chwalo Lee Funeral Home e bomani ma Nairobi. Tho mar Ong'ondo timore kar saa 1:30 mar odhiambo kama ikoni jal moro mane nitiere kod piki ochwade kod magina mowito ngimane. Nyakwaramogi beneno jaod bura ma Nyakacha Aduma Owuor bende achiel kuom jaod bura ma bende nitie alwora mar Lee Funeral Home kama koro idhi ketie ringre mar Charles Ong'ondo Were. Nyakwaramogi gin weche ma wamedo luwo ni achiel kachiel. Jaod bura mopogore opogore kachiel kod jotelo mawuok e gwenge ma Kaluo bende medo golo duondgi. Jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi bende koni moluo kata jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ocha en ng'at makare kendo jal manochiwore ne tije kendo ne en jaod bura manochiwore mar ne chike obedo makare. En osiep mane nyalo gen kuome kendo jal manyo gikuodho godo gik mathoth ahinya ma mulo ngimagi. Okwayo ni mad Nyasaye oket chunye kachiel kod ringre mondo yue mayom nyaka chieng' moro girom kendo. Mano kaluwore kod andika ma ochwal kod Samuel Atandi e lai mar X Nyakwaramogi kata mideno ni Twitter kata manideno ni Twitter kinde mokalo. Mago gin tipo machiel kachiel Nyakwaramogi. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo gin achiel kuom kata moko kuom jaod bura bende ma osedonjo kan jaod bura Mishi Mboko Nyakwaramogi kaka na singisi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kachiel kod jaod bura mathoth. Koro ni bang' yudo milomeno kendo ringre ogol e od thieth ma Nairobi Hospital koro ni ibiro tere nyaka Lee Funeral Home. Jotelo go Nyakwaramogi ochopo jaod bura kachiel kod jotelo mopogore opogore Nyakwaramogi medo molo Lee Funeral Home. Adwa ni mondo mi kik iwuog oko mar Ramogi TV nikech kae kama wakelonie nonro ni kata ler mawuok kochakore od thieth ma Nairobi kachiel kod kar kano ringre ma Lee Funeral Home. Nyakwaramogi jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Ben Suda bende osemolo alwora ma Lee Funeral Home. Kweth mag jotelo medo medore Nyakwaramogi kata kwan mag jotelo medo medore ka gidonjo Lee Funeral Home ka gidwa ng'eyo ni to ang'o hie madiponi otimore ka bende wageno ni ang' ne telo mar arita Nyakwaramogi chiwe ler manyalo chako ng'iso kenge ma ibiro ket mar timo nonro kachiel kod ler mamoko kama ne diponi ne Ong'ondo Were ne nitiere nikech iwacho kaluwore kod andika mar ODM e mbui mar X kata Twitter machon koni ne owuok e od bura kar saa 12:15 odhiambo ma kawuono to karomo saa 1:30 Nyakwaramogi to ema jalo chiele kod magina kendo ngimane lala poya yo machal kod mano kaluwore kod ler mowuok e od thieth ma Nairobi Hospital mano tere ka iyuko kode mondo res ngimane kata kamano kochopo to oyang ni osewito ngimane. Nyakwaramogi kik idhi mabor. Magi en kata ma en Ramogi TV wan ka mondo wamed miyi adieri, wamed nyisi gik matimore, wamed keti wi koki kendo wamed lero ni ka watudre kod jafwambo marwa Ken Mugabe manitiere alwora mar Lee Funeral Home ka omedo fwamba dier manitiere gi gik ma iwacho kod telo magarita kachiel kod
malingling manyalo wuok mabiro yango ni to jaod burani neni kama nade to no wuok kanye to jalni ni otuch kuomgi e yo machalo nade kane gin gi kanye hie to diponi ang'o momiyo otimo mano ma ochwe okawo ngima jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma ikone jal manigi pikipiki ni no chielo ka en kode machiegni nyakwara mogi mago gin tipo achiel kachiel mabiro ni kokale Ramogi TV ka bende gin mago mineno ka nyamburko ma nitiere kanyo na nyakwara mogi gin weche ma nyisi kaka weche chalo alwora mar Lee Funeral Home nyakwara mogi gin weche ma wayudo kendo gin weche momedo kelo ni kaka getimore okwabi mbalo ang'wa nyaka wang'eni to gin ang'o gini ma nitie nyakwara mogi weche nitiere kanyo jood bura mopogore opogore manyonie od bura kata mane nie od bura kod Ong'ondo Were odhiambo ma kawuono kane pok owuok kapa nyalo paro ni kawuono ne twak dhi nyime ahinya kotende kod weche mag budget ma bende ne walose ma jood bura ne ni kod ting' mar golo pachgi mar fuono wach mar ng'eyo ni to gin yore mage mibiro riembo godo Kenya kochakore e higa mar 2025 nyaka 2026 ma bende koro sani budget mare nitiere okenge mogik kapok osome kor dwe mar 6 ma higa ni nyakwara mogi gin tipo machiel kachiel mabiro ni kowuok alwora mar Lee Funeral Home motel ineno kanyo endo ka oket sanduka ma ibiro ting' godo ringre Ong'ondo Were ka igole od thieth ka koritero e Lee Funeral Home jotelo ma wuok e konde duto ma konde mopogore opogore mag piny Kenya bendo chopo alwora mar Lee Funeral Home ka girito mondo ging'e adier ni ang'oma nitie nyakwara mogi e weche mag tho mar Ong'ondo Were nyakwara mogi gin weche ma wamedo luwo ni kendo kaka neno timore ni en wach mokawo ji gi buok nikech kinyalo ng'iyo nyaka sa 12:15 kaluwore kod andika mar ODM eka nowuok e od bura nyiso ni odiochieng' mangima okawo thuolo ne malach ka entiere od bura kaka ng'eyo ni kawuono en odiochieng' mar tich adek chenro mag od bura chakore okinyi kendo gichak gidhi nyime nyaka seche mag odhiambo koro thuolo ne malach ne entiere od bura eka bang'e kowuok to romo kod masira makoch machal kod mano ma okawo ngimane aucha kendo okawo ngimane apoya nono gin weche nyakwara mogi mabiro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV bende ineno kanyo ka gin tipo mabiro ni kowuok Lee Funeral Home kama jaod bura Ong'ondo Were ringre mare igeno ni koro ibiro chwalie mondo kane kapod itimo nonro mamoko nyakwara mogi ka chenro mag ik bende ibiro ket kare gin tipo mabiro ni achiel kachiel kowuok e Ramogi TV kendo gin tipo ni mabiro ni achiel kachiel kowuok Lee Funeral Home nyakwara mogi gin weche ma wamedo luwo jaduong' FCPA adwa ni mondo nikech wasewacho mathoth ahinya to bende en kuyo ma oganda nitiere godo oganda mawuok Kasipul oganda ma Homa Bay jo Kenya mane jatelo ni ochiwore ne mar neno ni olos chike nikech wawacho winjo ka wacho kanyo ni e thuolo mane gintie od bura kawuono twak maduong' ahinya ne weche mag loso budget to mae gima en achiel kuom ting' mar jood bura ne ging'i budget kendo gipuodho mondo gikony sirikal mamalo chopo dwaro mage inyalo nyisowa mana ka koro wadhi nyime gi twak kwawere kod wach mar twak mar hie mar budget mano wecha ni tho mapoya mar Ong'ondo Were king'iyo kaka Homa Bay osebet weche mag siasa ma Homa Bay weche mag telo ma Homa Bay mbi mar duond bura mar ODM Homa Bay ma bende ikoni Ong'ondo Were en achiel kuom jotelo mane kamora mora mane entie to nyaka no wache duond bura ne siasa ma Homa Bay nyalo chalo nade kata nyalo dhi chalo nade kaluwore kod tho nikech en tho ma opoyo oganda en gima lit ahinya nikech Ong'ondo Were osebedo ka en jasiasa ma thothne othoro wacho pache ka nitie weche ma oneno onego wuoye ahinya weche mag chama mar ODM mano chama ma osebedo kotegno kabisa to siasa ma Homa Bay be nigi liet mare so ok anyalo ng'eyo gi sani ni biro chalo nade en gima lit ahinya pok otimore e Homa Bay County wa kinde mathoth ni jaod bura inyal chwad magene chuny town kama ahinya mana but tie hospital Nairobi hospital tie roundabout ma Lee Funeral so ageno ni nonro bitim mayud ni en jogo machal nade motimo timno ok en gima yot ahinya kendo
okoyot nikech ma timore kinde mabende ne wachalo ka gima wabedo gi lwasi mariwo jotelo mane yudo ni jogo ma jo ODM kaachiel gi jogo manie chama machalo UDA kawan ne wachalo joma koro bedo joma tiyo machiegni kendo ne chalo ka gima koro weche mag broad base ni no chalo gima ywayo jo siasa machiegni kendo kech mane nitiere kinde jogo matiyo gi sirkal gi jogo mane nie chama mar ODM machien kacha ne ok modhre pi ne chalo gima obedo machiegni koro gimotimre ni ok en gima yot ahinya kaka mbele ka dhi bedo but Nyasaye ma kel hoch makende orit family mare kendo migi chunygi ok en gima yot ahinya to bende ne johera mage kech ne en jatelo motelo ne constituency ang'eyo ni nitiere jogo ma oseyiere safar ariyo molure ok en gima yot ahinya to ahinya bende ne en jatend ODM kendo aparo ni chien kacha no oyiere kaka jakom mane tayo Homa Bay County e chama gi mar ODM so ang'eyo ni ok en siasa mayot ahinya mbele ka ageno mana ni wabro bedo gi hoch makende e kinde magitimore ne wan gi geno ni dwe mar 6 tarik 1 ker ne biro pacho Homa Bay County e nyasi mar Madaraka Day kama jotendwa duto osebedo ka tiyo kanyakla nitiere chenro gi migepe mang'eny ma sirkal mamalo osebedo ka timo ka tudore gi sirkal mar county nyore ka neno jatelo mongirore marito weche mag kwe ka ne nie stadium mar Raila Odinga kaachiel gi gavana gi jotelo mamoko ma e county kendo ne chalo ka gima wabedo gi lwasi maber ma jotelo tiyo kanyakla ka wang'eyo kendo wahingo ni weche mag siasa norumo 2022 yiero machielo biro bedo 2027 koro machalo ka gima koro wachalo joma idhi dhire yiero kendo kapok ochopo 2027 ang'eyo ni ok obi bedo lwasi mayot ahinya kendo kalure gi yo ma tho mar jatelo ni obire so ok en gima yot ng'eyo ni ka wanyalo ng'iyo kata sigana mar piny Kenya jotelo gin joma samoro nitiere kod arita kata kamano samoro ginyalo ng'ado mar timo tijegi kaluwore kaka ni en ng'ato ma dhano bende ok wang'eyo kama ne gidhiye kata kama nodhiye sama masira no yude wabiro yudo ler e thuolo mabiro to king'iyo mos ahinya inyalo yudo ni mane en jaod bura ma Kabete Muchai en achiel kuom jogo mane bende wito ngimagi ka ochiel kod magina yo machalo kod mara samoro wacho ni nitiere dek ahinya weche mag timo nonro ang'o minyalo wacho kaka ja Kenya e kinde ma samoro jo Kasipul kaachiel kod jo Homa Bay gi jo Kenya gi jo hera mage biro gombo ng'eyo ni mondo adier owuogi ni to ang'o gini hie madipo ni nokelo ma en gima lit to bende paronwa ni weche aina gi kotimore dibed maber ka nonro time kinde mapiyo mondo mi ong'e ni to dibed ni jomage wadhi ane winjane kaka jotelo twak funeral home gie sani. We wish to indeed confirm the death of our colleague Honorable Ong'ondo Were. We were just with him in Parliament a few minutes ago, and shortly after that we got word that he had been shot dead. I'm not going to say much. Give a chance to the minority leader and then the governor. And then we'll also give the PS. Thank you. Thank you, Honorable Millie. We have nothing much to say. As Honorable Millie has confirmed, we have lost our colleague, Honorable Ong'ondo Were, the Member of Parliament for Kasipul. And we would like to take this opportunity to condole with the family of Honorable Ong'ondo Were. We were with him today in Parliament, as she said, the whole afternoon, and he left, I think, barely 30 minutes before he met his death. So we would like to ask the police to investigate this matter thoroughly
and share with Kenyans as fast as possible what happened to our colleague, Honorable Longondo Were. Lastly, I would like also to condole with the family and convey message of condolences from our party, the ODM party. Our party leader was here with us. He just went home. He was with us in the hospital here, and he has also conveyed his condolence message. And we would like to ask the family, God to stand with them at the moment. Thank you very much. It's an extremely sad evening for the people of Homa Bay County and the people of Kasipul constituency specifically. And we'd like to, on behalf of my own behalf, my family, and the people of Homa Bay, send our deepest condolences to the people of Homa Bay, the people of Kasipul, and the people of Kenya. We have lost a great son of our soil. A great son of our soil has been murdered this evening. So first, I want to convey my condolences to the family of the Honorable Longondo Were, his colleagues from Parliament, and the people of Kasipul. This is a very tragic event that has happened this evening. I have had the opportunity to engage with officers in government. The Inspector General of Police is here, the DCI is here, the Regional Police Commander is here. What we have a preliminary report of what transpired, but investigations are ongoing to establish what actually happened. I want to also convey condolences from His Excellency the President. I spoke to him when I was coming here, as well as my minister. And we would want to assure the public that we will have an expedited investigation process so that we get to the bottom of what actually took place. I would want to appeal for calm, particularly to the people of Kasipul, who has lost a leader who has represented them for many years. And we are going to be sharing with the public the information as soon as the investigations are concluded. We will continue to work together with the leadership of Parliament to ensure that we go through the motions that are expected, given the untimely and sad demise of the Honorable. Okay, but Pierce, from the preliminary investigation, when did it happen, where, or what time, and what was the situation? So the MP left Parliament a few minutes around 7, and then the actual shooting happened at 7:30, around 7:30 on Ngong Road, by a passenger on a motorcycle. So, of course, we are yet to establish the exact identity of the person. As I've said, investigations is going on, and the driver and the bodyguard brought the late to Nairobi Hospital when this happened. It appears that this assassin or assailant was trailing the car from town. Yeah. We'll give Honorable Kaluma a chance to give the message from the Speaker of the National Assembly. Okay, let's start with Mheshimiwa here. I just want to take a sorry. I'm holding it. Okay. I want to take this time to say I'm appalled, I'm saddened. I cannot even imagine this kind of thing can really happen. On behalf of Rachuanyo as a whole, Rachuanyo, the 4 sub-counties, let me send my condolences to the family and to the Kasipul people. We are really condoling with you. We hope everything will be okay. Thank you. Let me give before we give the woman rep and then Lillian.
Yakораmogi mago gin tipo machiel kachiel mabende biro ni kuwuok Lee Funeral Home kama jotelo mopogore opogore winjo ka chiwo ote margi mag kuyo kod lit kalure kod tho mapoya mar Ong'ondo Were. Wadok Lee Funeral Home mondo winj kaka jotelo medo loso. Residents of the entire Homa Bay County and Kenya, Honorable Ong'ondo Were was with us in Parliament, has been stated, and he closely had a serious or close discussion with Honorable Eve Obara, as I saw. I passed Honorable Ong'ondo Were around 7 in the night at Parliament exit as he was addressing 5 MPs, and he was the one whom the MPs were listening to. I was saddened to have read the message that Ong'ondo Were, Mheshimiwa of Kasipul, is no more. Pole to the family, and may his soul rest in peace. Honorable Lilian. Thank you very much. Allow me to pass my condolences to the great people of Kasipul, the entire Homa Bay. Ong'ondo Were was my brother-in-law, and Ong'ondo Were was a stout politician, one who would never miss sessions of Parliament. It is not in darkness that Ong'ondo Were had had his life threatened, a matter which he had already reported to the DCI. And I want to say this with my eyes strictly on the cameras, that the perpetrator of this particular murder is known, and there is a way of violence that is creeping up in Homa Bay politics that must be tamed by law enforcement authorities. It has ending in a life gone of a member of parliament who is a servant of the people, and I don't think we are ready to lose any more lives. So how I pray that this matter is going to be conclusively brought to book, and we will know who murdered Honorable Charles Ong'ondo Were. Thank you. And before Honorable Kaluma, I'll give Honorable Eve. Eve was with Ong'ondo Were today, this afternoon, for a long time. Even as we were engaging in Parliament, they were talking for very long. So you'll excuse her if she's not feeling too well. Yes, thank you very much, Millie. My name is Eve Obara. I'm the Member of Parliament for Kabondo Kasipul and the immediate neighbor from Mheshimiwa Were in Kasipul. I am in total shock, and I can't even find the right words to mourn. It's like I'm in a dream world, because I spent the whole afternoon with him. We went together for tea, came back, sat again in Parliament, and I left him at around 7. To be called by my driver, through his driver, that your friend has been shot and he's dead. So my condolences to the family. It's indeed a very sad day for us in Parliament for this to happen. And may the perpetrators be brought to book. I urge the Interior Ministry, the police, to please get to the bottom of this matter. Thank you. Mheshimiwa, what were you discussing with him that afternoon? An array of things, very many things, general things. Yeah. Did you mention anything about just general things? Yeah. Kaluma. On behalf of the Speaker of the National Assembly, the Right Honorable Dr. Moses Masika Wetangula, we wish to confirm to the country that we have lost the Member of Parliament for Kasipul constituency, the Honorable Charles Ong'ondo Were. Honorable Charles Ong'ondo Were was serving his second term, and at the time of his death, as a devoted MP, he had just been elected by members of the committee in charge of cohesion and equal opportunities to be the vice chairperson.
So he's died as the vice chairperson of that critical committee looking at matters national cohesion and equality. Charles Ongondo Were was a very devout and dedicated member of parliament who never missed parliamentary sitting. The whole of afternoon today, we had the Prime Cabinet Secretary in Parliament, and later we had the Minister in charge of Transport in Parliament. And throughout this afternoon, up to the time he left, and later on met his death, Honorable Charles Ongondo Were was seated at his designated place. He had his known place in Parliament. So as Parliament, it is a Saturday for the institution of Parliament as a whole, not just the National Assembly. And on behalf of the Speaker, the request we are making is that the matter leading to the death of the Honorable Charles Ongondo Were be investigated in great detail and as expeditiously as possible, so that the cause of the death of a member leaving his place of work back to where he was going can be disclosed. Ultimately, the institution of Parliament condoles and stands with the family as we mourn our member. I think we can leave it at this for now, and further communication will be made as from tomorrow. So as for tonight, we can leave it there. Yeah, thank you very much. For the members, you can somebody from. We'll go, buddy. You are going to say something? No. They're just for the... But you have already made a statement as a leader. I think that's hizi mic zote tuzinunue. Nataka kujua vile zetu shika zetu ziachilie. Nyakораmogi mago gin tipo minena achiel kachiel kuwuok Lee Funeral Home kuonde ma kama jotelo mopogore opogore ahinya mawuok e kaunti ma Homa Bay oloso kotende kod weche mag oro ote mag kuyo kod lit kaluwore kod tho mapoya mar jaod bura ma Kasipul Ongondo Were. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kone kaka piny owacho gikawo wachni gi teko mamalo kendo gibiro timo nonro ka okoni weche mathoth ibiro med ler kata kaluwore kod nonro mabiro wuok kuom apisa kod bede migepe mochung'ne timo nonro ewi tho ma kocha ma otimore apoya nono mar Ongondo Were odhiambo ma kawuono, kama bende ochwale ote mar kuyo kod lit kowuok kuom jatend piny William Ruto ma okoni ne onyiso ni masira ma kamano timore kendo nochopo mar ng'eyo kata neno adier kaka masira no timore mokelo tho mapoya mar jaod bura ma Kasipul Ongondo Were. Jaod bura ma wuok e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende oloso wachno ka kwayo mar gima duong' en ni mondo tim nonro ma ong'ith kendo mapiyo mar ng'eyo adier ni to en ang'o ma otimore momiyo jal moro ma ikone nitiere kod pikipiki ochielo gi magina ma onego Ongondo Were ma bende ne nitiere od bura odiochieng' ma kawuono nyaka thuolo mar midhiambo mano wuok ka bang'e to romo kod tho mare mapoya. Weche mathoth kaachiel kod ler mathoth Nyakораmogi wabiro yudo odiochieng' ma kiny kaluwore kod nonro ma koro sani okoni osechakore kaluwore kod wach mowuok kuom jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ni nonro osechaki kendo gibiro timo duto manyalore mar neno ni adieri oyangore kendo gima otimore mokelo tho mar Ongondo Were ong'ere. Nyakораmogi parni Ramogi TV obedo kodi kochakore seche mane wach mar tho mar Ongondo Were omuoch nyaka gi thuolo ne Nyakораmogi mabende wabedo kodi Nyakораmogi kuom thuolo malach kanyaka gie sani en dakika 32 bang' saa 5 mar otieno kapod wan mana ka. Jotelo mopogore opogore omedo oro ote mag gima kuyo Nyakораmogi ka duond bura mar ODM okoni ote mar tho kata milome mar tho mar Ongondo Were okawo gi buok kaluwore ni ne nitiere od bura nyaka chiegni saa 12:15 mar odhiambo ma kawuono kane pok oromo kod tho margi. Wacho ni Ongondo Were nyo en jatelo ma nochiwore kendo ma ne tiyo kod tekruok ne duto te mar kelo lokruok ne oganda jo Kasipul kaachiel kod neno ni piny Kenya obedo moriere kendo ni jatelo mane wacho pache maonge mong'o wach.
Kopogore kod duond bura mar ODM jaod bura malego Usonga Samuel Atandi bende okoni ong'ondo ne en osiepne kendo jalo mane giporo godo weche mathoth ahinya motenore kod chal mar ngima kendo en jalo mosiepne ka okwayo mana ni mondo chunye oyue mayom. Philip Etale bende oro ote mare Nyakwaramogi ne oganda jo Kasipul kachiel kod duond bura mar ODM ma bende koro ne oweto achiel kuomgi ma osebedo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were kochakore higa mar 2017. Nyakwaramogi Naisula Lesuda mabende nachiel kuom jotelo od bura bende okoni en buok moyudo kachiel kod kuyo kaluwore kod tho mapoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ka kwayo mana mondo mi chunye oyue mayom. Jaod bura ma Mumias East Peter Salasia bende okoni oyudo gi buok tho mar Charles Ong'ondo Were Nyakwaramogi kata milome mar tho mar Charles Ong'ondo Were ma en jaod bura ma Kasipul ma bende ochiel kod magina kod jal moro ma pod okoyangi e boma ma Nairobi kendo wacho ni en gima kowinjo bed ni kaw mayot kendo winjo bed ni itimo nonro kaluwore ni kaw ngima jatelo ma ni e telo obila nyaka tim duto te manyalore mar no ni ng'ata madiponi lwete nitiere tho mar Ong'ondo Were okaw ni ondamo mager mar chik. Jatend migawo mar weche mag thieth Aden Duale bende oro ote mare kowacho ni en buok maduong' ahinya ma en godo kaluwore kod tho makoch ma ojuko jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma bende okoni ne en kod thuolo mar tiyo kode od bura e kinde mane en jaod bura. Kokoni jaod bura Ong'ondo Were ne ochiwore mar ni dongruok ochopo ne oganda jo Kasipul kendo nochiwore gi tekruok ne kod weche duto te mane onyalo tiyo godo mar neno ni oganda jo Kasipul kachiel kod Kenya obedo gi lokruok. Anno ka Wilberforce Otieno bende koni en bende oro kuyo mare ne anyuola kod osiepe gi wede jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma owito ngimane bang' chiele kod magina kod jal ma pod okoyangi odhiambo ma kawuono ka chendo kata singo mogol kod sirikal en mar timo nonro. Jaro Soja bende koni ote mare mar kuyo kod lit ne oganda jo Kasipul duto kachiel kod wede gosiepe mag Ong'ondo Were. Adane mondo mi adoga ne kuom Ken Muga mondo ng'iswa kata nyalo tang'onwa moko kuom gigo madhi nyime gi sani nikech ne watang'o ni motelo ka ringre ne wuok e od thieth ma Nairobi Hospital ka itero Lee Funeral Home kama ringre mare biro keti Nyakwaramogi kama bende sirikal kokalo kuom jagoro mongere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo okoni nonro osechakore kendo ibiro tim duto manyalore ka bede migepe mag arita biro timo duto mag yango ni to en ang'o mane nyalo miyo jal ma oko ngima Ong'ondo Were otimo mano e kinde machuok bang' ka nowuok e od bura. Gi thuolo ni watude kod Ken Muga. Ken Muga ka oponi winja oneno ka jo od bura oloso inyalo ng'isowa ni to gin ang'o gini ma timore bang' jo od bura goloso ringre osechopo Lee Funeral Home koso pod ne nitiere irito mondo twak obedi to ang'o gini ma samoro nyalo winjo kiwacho oko mar wang' jowi ma wayudo achiel kachiel twak ma ogol kod jotelo. Ken Muga. Erokamano George Bati ne wachako chien kacha kendo koro sani neno kama koro wagowe e pichni manokalo mana chien kanye neno ka ringre mar jaod bura no ma Kasipul Ong'ondo Were no chopo kar kano ringre ma Lee Funeral Home mano kano gole mano hospital ma Nairobi Hospital ma bende nitiere mana tenge kata otenore kod kar kano ringre ni endi. E thuolo machok mokalo no bende neno ka jaod bura oloso to kachiel kod apisas mag arita kwe ka hotel ne kod jagoro ma ongirore migawo mar arita kwe. Jaod bura ma oloso sane ke winjo gi Bati mana kadok e chien matin nikech ne giwacho dho ngere to kod dhok mar Oswayo ma samoro di bed ni oganda luo mamoko okadho gi oko winjo. En ni ranyisi ma jaod bura ma Kabondo Dr. Ivo Bara ma bende oloso wacho ni ne gibedo kod jaod bura ni kuom thuolo mar odiochieng' mangima kendo nitiere kod mbaka mamagi mag tich to kachiel kod chiemo kod kanyakla kaito bang'e to bende ema report dugo chopo ne gini koro jaod bura ni dugo chiel kod magina ya paya. Winjo bende report ma bende no chiw kod jaod bura ma Homa Bay Town Pondo Kaluma bende loso e lo speaker mar od bura mar od bura mamalo Moses Wetangula ka wacho ni en owuon ne gibede kanyakla margi kendo ne gitwak kanyakla kawuono kendo gima lich en ni koro tho makama otimore mane thuolo ma bende ne ok giwere kuom thuolo malach.
Gimachielo mabende wuok kanyo kiwinjo ka apisas mag arita kwe oloso en ni gidhi nyime kod luwo ndach wachni kochakore kaka kama nochiele kod magina kendo kod ka nonro medhi timne ringre to kod nonro mamoko kama giduto gitemo ng'iyo ni to ang'o ma dibed ni ne okelo monj ma otimore no makoro giko ne okelo tho mar jaod burani mabende iwinjo kata ka ipuoyo kod jaod bura wetene motelne kod ka Opondo Kaluma mabende wacho ni nyicha ka oyiere kod jokanyo mag komiti ma ochung' ne weche mago mag riwo Uganda jo Kenya to kachiel kod thiro weche mag akweda kendo nicho ne yiere kaka jaluk jakom mar komiti no endo. Koro magi gin lit mabende gineno kiwinjo kata ka Women Rep mar County ma Homa Bay Dr. Joyce Bensuda bende oloso en lit magoro gintiere godo kanyakla kaka jotelo mawuok e County ma Homa Bay bende ma oloso kanyo kod ka jaod bura mar Angwe Women Rep ma County ma Homa Bay Bensuda mabende aseloso e wiye chien kanyo to kod jaod bura ma Karachuonyo ma magi duto oloso e wi pek magoro giyudo. Jakom mar ODM Gladys Wanga mabende oloso en bende owacho ni okonyal bedo kod mathoth monyalo wacho kaluwore kod lit makoro nitie sani to mak mana ni giwito jatelo mosebedo kochung' motegno kod duond bura nogo mar ODM. Warito mar ng'eyo nikech okwedo thuolo mar loso ayanga kod jatelo mar okwach kich Mohamed Amin mak mana ni report ma ochiw kod apisas mag arita kwe en mano makanyakla mabende nyiso wa ni dhi tim nonro ne ringre dhi tim nonro e kar masira to kachiel kod nonro mamoko to kod luwo ka bende dibedi nitie tudruok moko mane obedo e kind jatelo ne to kod kweth mamoko kata kod ji mamoko manyalo kelo gi machiegni kod ng'eyo adieri to en ang'o hie madibed ni okelo nek ma otimore niendi. Ibiro paro bende batini motelo kanyo ne waloso e wi chal mar weche mag siasa mosebedo ka nitie makage kacha koro mamoko bende itemo mana lieki mak mana ni adieri mar wach en ni apisas mag arita kwe ma timo nonro margi mabiro nyiso ni to en dibed ni en gima otudore kod siasa koso dibed ni en gima otudore kod weche mamoko ma dibed ni okelo midhiero makama koso dibed ni en mana monj moro mane en mana mar kuo kata joma ne timo maundu ma dibed ok otudore kod weche mamoko bende koro sani liekore. Awe gi kanya kora Mogajwang to kod George Batika poka weyi to wantiere kai kod Ajombu to bende biro paro ni en achiel kuom jogo manolaro kom mar kar chung'o bura makasipule yiero mokalo kendo gin achiel kuom joma ne omondo kae kendo ma osebedo kod kuyo kanyakla kod familia ni Jojo Tieno kata kaka ging'eyi ni Ajombuta ichopo kae kendo motelo to un kaka jogo ma josiasa mawuok Kasipul gini oyudo unade to en ang'o minyalo wachie? Mokwongo en buok maduong' nikech wach kochopo to an asechopo e ot nasedhi awirora maduong' machopo e ot koro ka wach ochopo na to nikech ne an kod interest maduong' en ng'ama nwalero go en ng'ama ng'eyo pekne omiyo wan kod buok maduong' kaka jo Kasipul omiyo bende kapok adhi mabor ahinya yien mondo mi atim mos makende ne jo Kasipul duto mangima e ward wa beach manitiere West Kasipul, West Kamagak, Central Kasipul, South to kod East adwa ni mondo mi akaw thuolo mara mondo mi atim nu mos makende kuom weto achiel kuom bende ok en na jatela tela te no mako ODM kendo neno gai kaka noluongore no koro wan kaka jo Kasipul ken yina mondo mi awach ni wan kod buok kendo wan gi kuyo mathoth ahinya we atim mos na anyuola mare to kod familia mare kendo ka weyo kod mano pogore ke mano adwa ni mondo mi akwa jo obed gi horruok investigation nitie madhi nyime mitimo adwa ni mondo mi akwa mondo obed kod horruok mondo mi joma timo nonro makende thuolo margi mondo gitim nonro adieri manitie motedre kod nek mar mane oluoro mondo were wabiro yudo kendo wabiro ng'eyo. Erokamano ahinya Jojo Tieno mabende ong'eyo ahinya kaka Ajombuta ma en achiel kuom jogo mano olaro kom mar kar chung'o bura ma Kasipul kendo osebedo ka en achiel kuom jogo kata obedo ni pogruok ma siasa ne nitiere to gin joma osebedo ka tudore kod jatelo ni. Koro mano e chal mar wach George Bati ka koro abro mi thuolo mondo in bende yude kaka inyalo yweyo bang' tich matek mosebedo ka nitie odiochieng' mangima mak mana ni pod wantiere wach ni wabro luwe kod kowuok Nairobi ka wabro luwe kowuok gwenge mag Homa Bay County wabro luwe kowuok Kasipul kendo mondo wang'e kuku mare kod korka weche mag nonro to kachiel kod chenro mag ik ma ibiro chan kendo ibiro miwa kendo wabiro keto ne jakora Mogajwang ayanga kata obedo ni en wach mar lit to mak mana ni en gima osetimore kendo mano e chal mar wach ka achiel ka wuok e Lee Funeral Home ma en kar kano ringre mar joma onindo nyinga en Ken Muga. Erokamano nya Ken Muga achiel kowuok Lee Funeral Home. Ken Muga okete malong'o wabiro menyo yore mag nonro kaka itimogi ler mabiro wuok chenro moro amora motende kod wach mar tho mar Ong'ondowere nyakora mogi kaka ibiro chiwe wabiro medo migi nikech ma en singo marwa to ma
en ting marwa. Erokamano Nyakwar Ramogi kuom yiero Ramogi TV. FCPA wati katika gikanyo wach mari mogik mwatiko godo nikech wadhi maweche ogajore ma bende koro oganda oyudo puonjruok to bende kuyo bende nitiere koro gigite wariwo kata kamano ngi wach ma inyalo wacho mogik kasto walore alura kawuono wabro yudo thuolo machielo nikech twak pod biro medo dhi nyime wach mar paro mar chik mar omenda kaachiel kod yore mag loso budget gi kaka ibiro riemb piny Kenya komenda manyien ni gik machalo wach mara mogik en mana medo chwalo kuyo mara ne anyuola mar mosanindo mbunge ma Kasipul kaachiel gi jo Kasipul duto Homa Bay County duto jorachuonyo keche bane mondo were chalo mera rachuonyo dhout rachuonyo adek obed ka rachuonyo Kasipul gi Kabond wa joka ng'ato so en kuya ahinya ne gavana county ma Homa Bay jotelo duto mag ODM bunge duto mamalo ma ne gitwake weche mag budget timo mos ahinya kuom motimore an gigeno ni jogo ma timo nonro onego yude report kendo miye jopiny nonro makare ni tang'o manotimore onego wabed piny ma ng'ato ka ng'ato nyalo bedo thuolo kamoro amora mowuothe ma ok obedo gi paro moro ni ngima ni ng'ato nyalo kawo ka yo machalo kamano miyo en gombo mara kata geno na ni jogo matimo nonro ahinya ne jo kwach kich kata DCI go ni ginyalo timo nonro makare mondo mi ging'e mapiyo kapok evidence oruchore ni to ang'o mano timore to ng'ama notimo timni kech ok en gima kare kata matin kawo kamano to atimo mos ahinya odiochieng' machielo biro twak e weche moko akwayo ne jo Kasipul gibed gi hoch gi kwe ka magitimore. Erokamano FCPA Hesbon Omolo Nyakwar Ramogi tipo mina nogo Nyakwar Ramogi gina achiel kachiel kineno kapisa mago kwach kich mawuok e bad migawo mar kwach kich kata obila mago kwach kich nitiere kanyo nyamburko mineno Nyakwar Ramogi e nyamburko ma masirano nojuko kinyalo ng'iyo kanyo ranyisi mag moko kuom gik manotimore e nyamburko no Nyakwar Ramogi ma gikone to nyuolo kata okelo tho mapoya mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mago gin tipo machiel kachiel mane nyamburko Nyakwar Ramogi ma masira makamano joke Ong'ondo Were kineno tipo go Ramogi TV nang'isi ni wami tipo machiel kachiel kendo king'iyo kanyo to chal ka gima kanyo e kamano betie kata kamano nonro dhi nyime Nyakwar Ramogi en gima koro sekaw mapek ahinya kod apisa matimo nonro magin mago kwach kich jong'wecho magibiro ng'eyo ni to ang'o hie ma otimore wageno ni nonro biro bet mano mayango adier kaka gik moko timore gi gima dipone nyalo okelo nek makamano monego do jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mana thuolo machuok bang' ka nowuok e od bura mamalo kaluwore kod ote ma wayudo ni ne entiere od bura mamalo nyaka seche mag midhiambo eka nowuok to bang'e apoya nono masiro joke kendo monj makamano kelo tho mare Nyakwar Ramogi ka ochiele kod magina gi jal moro ma ikone tiyo kod pikipiki e alwora mar roundabout ma City Mochari Kerekeke mar yo ma alwora mar City Mochari bure Nairobi kaka saa achiel gi nus mar odhiambo Nyakwar Ramogi nyaka gi sani apisa mag arita medo kolo kata gichako nonro margi mar kolo kendo timo nonro ewi gima dipone nyalo kelo tho mapoya mar Ong'ondo Were Nyakwar Ramogi ma bende kata ne nyalo miyo jal mokawo ngimane tim machalo kod mano ibiro tim nonro mathoth ahinya to duto te duoko biro wuok kowuok kuom jotim nonro nikech gin ema gin kod ng'eyo matut e timo nonro mar yango adier ewi monj machalo kod mago kaachiel kod gima nyalo miyo monj makamago timo koro wageno ni mana kaka osekwa ni adieri biro wuok ka kwayo ni oganda mondo mi obed bedo gi horuok ka imiyo apisa mag timo nonro thuolo kaka wach kod Hesbon Omolo FCPA ni kwe gi horuok kaachiel kod bende kwayo ni oganda omed bedo gi chuny mar horuok e kinde mag kuyo kod anyuola wede kod osiepe mag Charles Ong'ondo Were ma osebedo jaod bura ma Kasipul kochakore higa mar 2017 Nyakwar Ramogi gin tipo ma achiel kachiel mawuok ni Nairobi Hospital Nyakwar Ramogi weche Mountain Record nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mochiel kod magina
apoya nono kar sa achiel gi nus odhiambo ma kawuono alwora mar City Mochari Nairobi. Nyaka gi sani ringre ne oseter Lee Funeral Home bang' ka ogole od thieth ma Nairobi Hospital kama no tem ringe kode ka itemo mondo res ngimane, kata kamano kano chopo nyakwara mogi to yange ni osewito ngimane. Koro gin weche ma otimore odhiambo ma kawuono, ka bende wamedo kolonigi, wamedo ketnigi tudruok ma obetie kod jafombo marwa Ken Muga mano chopo kanyo kaka jotelo loso, jotelo mawuok e duond bura mar ODM, jotelo mawuok Homa Bay kachiel kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende ochopo kanyo mar chwalo kuyo mar jatend piny William Ruto kachiel kod Mario Wuon to kod yango ni weche mag nonro biro tim kalure kod chike magarita kod jolony weche mag timo nonro machal kod mago mar yango ni to ang'o hie ma okelo monj mabende gikone to cholal kod ngima jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were odhiambo ma kawuono. Gin tipo mineno achiel kachiel kowuok e Ramogi TV kit kaka nyamburko mane entiere chalo kod kaka monj no otimore. Jolony e weche mag timo nonro nyako Ramogi kata kolo maling'ling matudo manyalo elo buk mabiro fwenyo ni en ang'o ma otimore bende ineno ka ntiere kanyo. Gidhi nyime kod timo nonro achiel kachiel nyako Ramogi kotende kod to mapoya mawuok e bonde ma chiel godo jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were odhiambo ma kawuono e boma ma Nairobi bang' kane entiere od bura kendo bang'e owuok nyako Ramogi. Monj ma kamano timne ka entiere akire keke mar yo midendo ni roundabout ma City Mochari to ka otem ring kode od thieth ma Nairobi Hospital ma bende ni machiegni en ondamo machiegni kanyo nyako Ramogi to kochopo to oyange ni owito ngimane. Nyaka gi sani ringre ne osetere kar kano ringre ma Lee Funeral Home ka koro nonro dhi nyime. Nonro ma itimo e nyamburko mane entie nyako Ramogi mar ng'iyo ni to ng'at mano chielo no diponi ne en kama bor machalo nade. Koro gin nonro ma ibiro med yang tiendgi ka jolony medo dhi nyime kod kolo matut ahinya kotenre kod monj ma okelo tho mar jaod bura ma Kasipul Charles Ng'ondo Were nyako Ramogi. Nyaka gi sani wach mar nonro nitiere lweta pisa ma timo nonro magin apisa mag obila mag kwach kich kod mago manono magolo timo nonro maiye manyalo yango adieri mabende biro dhi nyime kod timo manyako Ramogi. Kwayo mar jotelo en ni tim nonro mapiyo mondo jopiny kachiel kod oganda jo Kasipul ong'e ni to ang'o mane nyalo kelo monj ma ochwe olal kod ngima jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were. Nyako Ramogi mago mana mwandu ma pod nitiere nyamburko ma ne entiere kinde ma monj mare otimore nyako Ramogi. Gin tipo miyudo achiel kachiel mana kokalo Ramogi TV mondo iber gi ng'eyo ni adieri wan kanyo kendo wamedo kolo ni matut. Ka jotim nonro bende pod oluoro gilalore gi ng'iyo moko kuom ranyisi manyalo yango adier gima ne otimore. Nyako Ramogi ng'eyo ni biro tim nonro matut ahinya kata mane tipo mag wang' dede ma bende nitiere apeyni mathurka ahinya to apeyni mantiere boma ma Nairobi gin moko kuom gik manyalo konyo e timo nonro ma kamano. Jotim nonro ong'eyo okang' ka okang' ma iluwo mar yango ni ang'o manyalo bet ni otimore. Neno ka girwako jora mar gi nyako Ramogi manyiso ni giikore mar yango kata temo fwenyo ni gin ang'o ma okelo tho mar Ng'ondo Were ma bende chiel kod magina nyako Ramogi. Diponi en jal mane nitiere kod dwaro mane notimo mano nikech ang'o. Diponi noluwogi kowuok mabor koso en jal ma otimo tim makochne nikech wach mane. Gin penjo ma pod nyuolore kuom oganda ma oganda biro gombo mondo ng'e hie ni en ang'o momiyo jal ma ochielo gi magina Ng'ondo Were timo mano thuolo mano wuok e od bura nyako Ramogi. Gin weche ma ineno ka koro jotim nonro medo donjo e ka timo nonro nyako Ramogi itime ka ywa futi bende ng'eni to ang'o gini hie manyalo bet ni otimore. Gin nonro ma koro itimo
ni makabende pimbendi pimo kata mako kuom gigo mayudore nyamburko Nyakwaramogi mondo ng'e anene to en ang'o ma ne nyalo bet ni otimore momiyo jal ma omonjo nyamburko mar Ong'ondo Were omonjo mochiele kod magina ka entiere nyamburko mare. Gin lipot Nyakwaramogi makoro sani temo kol egi kendo ka bende ichwado kama nyamburko ne nitiere no itemo twe mondo bed ni en kar masira. Nyamburko no en nyamburko ma ibiro tigodo e timo nonro ahinya nikech tho mar jatelo no juke ka entiere nyamburko mare. Gin weche ma Nyakwaramogi obiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kendo gin tipo ma wayudo achiel kachiel kuwuok e od thieth ma Nairobi Hospital. Kopogore kod mano Nyakwaramogi ineno ka achiel kuom jogo mobedo kanyo bende nitiere kod ranyisi moro mar remo matin e ng'ut sade kata e tie ng'ut sade mantiere but lith lwete kata ng'ut lwete ma bende gin kaparo ni gin jok ma samoro diponi ne nitiere nyamburko no to adieri biro wuok nikech gin bende kopone gin joma nitiere nyamburko no gibiro konyo obila kod ng'eyo matut ahinya. Jotim nonro medo timo nonro Nyakwaramogi kendo adieri manitie en ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi kokalo e gocho gi kata chielo gi magina ma otimore e boma ma Nairobi odhiambo ma kawuono. Gima koro timore sani en nono nyamburko mane entie mar yango adieri ni to ang'o hie ma notimore nade, ang'o gini madiponi nyalo kelo yango gima notimore no. Koro Nyakwaramogi gin weche ma biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kinde ma bende jotelo medo oro tema gi mag kuyo duond bura mar ODM oro tema gi mar kuyo Nyakwaramogi kama gikoni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nyo en jaod bura ma chiwo matek kendo mano chiwore mar ne Kasipul obedo gi lokruok. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi, jaod bura Peter Salasia ma Mumias East, Philip Etale ma bende en jatelo mochung'ne weche mag tudruok e duond bura mar ODM Nyakwaramogi kachiel kod Aden Duale ma en jatend migawo mochung'ne weche mag thieth. Kinde mokalo ne en jaod bura kendo nobedo jatend kweth mathoth e od bura mokalo kama bende Nyakwaramogi en bende oro ote mare mar kuyo kod lit kotenre kod tho mar amapoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Gin weche Nyakwaramogi matimore achiel kachiel ka inyalo medo winjogi kata kinyalo medo nenogi kaka nonro medo dhi nyime. Ji lalore kendo itemo penj ni to ere kaka notimore ka imedo mana kol mondo fweny ni adieri ne kama chalo nade. Apisa matimo nonro pod nitiere nyamburko no Nyakwaramogi otemo nono kendo kolo ni to gin ang'o gin hie manyalo bet ni notimore e kinde mokelo tho machal kod mano. Koro gin weche ma pod itimo negi nonro. Erokamano Nyakwaramogi gin weche mamedo wukni wat winjane kaka weche gineno ka itimo nonro sani achiel kachiel. Of the assailant who ordered the motorbikes that dropped him at the scene of crime toward the scene where but the police will definitely, at the end of it, give us a final. This vehicle is now being moved, but we have the family members who are
still here, they're still in shock. Some of them are praying to just find a way out of this. In fact, the vehicle that was just it doesn't happen here. Erokamano Nyakoromogi kuom bedo gi Ramogi TV. Tipo mineno chien kanyo gin nonro ma itimo kata motim chak tim e nyamburko manoting'o jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were Nyakoromogi ma ochiel kod magina ma owito ngimane odhiambo ma kawuono, odhiambo mar kar saa 1:30 mar odhiambo. Thuolo ne Nyakoromogi obiro tieko lendo mar wage kanyo kaka waseluoni weche kochakore gi weche manyien ma wabedo godo kaachiel kod milome kata masira mutucha poya mabende okelo tho mar jaod bura ma Kasipul kama ochiele kod magina kod jal moro mikod nentiere e pikipiki ma gimomiyo timo mano pod ok oyangi. Wach koro nitiere e lwet apisa mag arita. Jotelo mopogore opogore koting'o jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bedo achiel kuom jotelo moloso ka singo ma piny owacho golo en mar timo nonro mar neno ni adieri owuok ewi tho mar jaod burano. Gimomiyo jal mochiele gi magina timo mano koro nitie e lweto bila oganda medo rito oganda jo Kasipul Nyakoromogi kaachiel kod jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay gi jotelo mawuok ODM bende chiwo ote margi mar mos gi kuyo ewi wach tho ma apoya mar Ong'ondo Were ma ochiel kod magina odhiambo ma kawuono. Poch gi pak ne in mibedo gi Ramogi TV nyaka ne wachake nyaka gie sani. Odong nyiri machuok kende to romo saa 6 mar otieno. Nyakoromogi poch gi pak ni mibedo koda chakruok nyaka giko wendo mara FCPA Hesbon Omolo mabende wabedo gode twak kaachiel kod bende ng'iyo ni to ote mare mar kuyo kaachiel kod kuyo goganda jo Kasipul. Jatenda J Bonyo Ken Muga jatung weche mabende ochwalo na report kowuok od thieth ma Nairobi Hospital kaachiel kod Lee Funeral Home. Bende director mara Lindsay Simani jaloko mara osebedo Belinda Phillips. Nyakoromogi jago picha mara kamoting'o Ben chalo mobedo neno ni duondwa wuok maleo kaachiel kod Liz mobedo ni gik picha ni munene ng'ewago bendo bedo Asuza ma obedo kang'iyo ni weche gi otudi e makare. Nyakoromogi kaachiel kod wuod Asuna Eugene bende wabedo godo ka Nyakoromogi poch gi pak ne in. Adieri mar wach puro biro medo luoni odiochieng' makiny pod wach kaka gibiro medo wuok wabiro medo ng'iyo mar yango ni kaka nonro medo dhi nyime e okang' kokang'. Nyinga en George Bati. Otieno mokwe. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape